Mana kamano nyakwara mugajwanga eno kinyi majaber wachako juma manyien kawuono en chieng' tarik 14 dwe mar 11 higa mar 2022 en gino mara ni bedo kod odira makare kamora mora mintiere rwake chendo mar pinyo doche makawuono ni machiegni nyinga Sharon Ngao oyawre nyakwara mugajwanga kamora mora mintiere okinyi makawuono ichiew nade gweng' mintiere ochiew e yo machalo nade bore Nairobi kae piny oru kod nyidho moro matin mabendo kelo koyo kata kamano wantiere kae e juma manyien mar kelo ni chenro mar piny kaka pile chenro machakore sani nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyanga kwe mar mondo mi bed kodwa nyaka e giko mar chenro ni nyinga Joyce Odur e juma manyien paro manyien odiochieng' manyien mar Ruoth Nyasaye omiwa mondo mi wabed kod odiochieng' makawuono ni jahera mar Ramogi Tv jahera mar chenro mar piny warwaki ni machiegni e chenro ni kochako sani nyaka ngorom saa 5 mar onyango nyinga Cleophas Oluoch uywago koi allo koth to chwende an ngeno obuga gokinyi kata nogoya kabiro ngama kiano kose kiambu ko chwe anta kiano chwe nikech awuok oko gokinyi tabuok aneno ni kara kothe nyidho koro gimotimore kiambu ne ochwe achio koko chwe kata sani ochwe okochwe to kata Nairobi kama ayudo koro kogoe matek kendo goe matek nyaka e office koni kama chope kata kamano wacho makare Joyce akino chiona de odira ni jo Arsenal gini wi mesa akena chung mai wi mesa kawuono kaluore ni iwacho ni we are on top of the table wantiere wi mesa watingo jomo jite wane mwakungo kacha kendo wantiere on top of the table team mar ariyo walayo gi points 5 en wach mamit ahinya ato bingeni team Milono ema Sharon pako ga karo tamirega kuno nange mane weekend gina jok moro diem ni jom kuma maroko bluka gin ga Chelsea the Blues nana ni Chelsea uneno blue kama ne gituga gi Newcastle mani na tigo kawuono nyoro gotieno teno mana pinyo rugo dodiche makawuono mane wayudo mora ahinya wadonjo World Cup season kacha ka wantiere thuolo moro makare ahinya to poko tugo mpira moro achiel mondo mi chop kacha opiche duto mosego apaga ngwen en moro makare mor mar joera magadula kata kamano piny Kenya ka Nairobi City Stars ne ogocho kod Gor Mahia dinge mar manyu ema Sharon ogede kata kamano Nairobi City Stars ogo Gor Mahia adek komachiel en gimoro ma ipenyo kaka jahera mar adhula jochomo kanyo sani timbe rodha idiama to jidhi wacho ni ngima maduong' kata kamano gik motho timore iwacho ni gigi teki gikete chunyi ahinya nyaka keto weche mag adhula e chunyi to jiko dhi e pap to weche lokore ahinya to ne jogo mapono nohero goyo tuk puna mano tuk yuto gi lal joma timo beti pono ni keto ne tim ni to weche ka tugo kango setugi to weche lokore nyalo mi bedo kod dagni mar paro kata stress manono kata kamano weche adhula kikete chunyi ahinya ginyalo mi waluong ni gijowote e studio mana ngwanya para mugajang mana kaka pile chenro mar piny kachakro sani bang' ma adhi kelo ni weche manyien bede gi ng'ene nang'o mosetimore tene mona piny rugodo odiochieng' makawuono bang' mano nyawadwa Joyce Odur dhi donjo kod nonro mar gazet kaka pile nyakwara mugajwang wanno gazet mar Daily Nation kachiel kod The Standard gazet mabiro mori ibiro dhi kacha mar mondo mi nyiew kalore ni wane kinde mwalidhe wami mana siso mar ng'eyo gigo manitiere gazet ariyo kinyi makawuono tok mano wabiro bedo kod twak mokwongo e chenro mar piny twak mabende ibiro kelni kanyo kod nyawadwa Cleophas Oluoch nyakwara mugajwang twak mokwongo warango chal mar piny Kenya wagotaro bin gigo duto motimore weekend mokalo ni siasa weche dongruok kachiel kod weche tuke mamoko bende mantie mapono nomako wang'i wacho kanyo ni bende jolweny mag piny Kenya kowuok e piny kae kendo kadhi wacho ni giwuok e piny Kenya kendo gidhi e pinyno mar DRC ka gidhi kacha e mise motegno mar kelo kwe e alworano mar DRC wacho ni kacha gidhi kedo mager ahinya kod jogo mobalo gi piny owacho maluongo ni M23 mano nyaka sani bende jo Kenya osegolo paro mopogore opogore ka jolweny go koro dhi riwre gi jolweny mamoko mawuok e pinje mag Afrika ma ugwe odiochieng' makawuono dhi nono mago kachiel kod matimore e paw siasa mago bende nitie mane chenro mar piny saa 1 nyaka saa 2 kapok wadonjo e chenro mar kaka wanene saa 2 nyaka ngorom kanyo saa 4 kikelo kanyo kod VOJ bang' mano twak mar mbak romo wadhi bedo go odiochieng' makawuono gigo matimore counties waluoni kendo wakoni e giyo moro makare mondo ibed kod ng'eyo ni kata kamano kayo jumo chako gik magi ma irito neno weche manyien mag migago kagi kacha kawuono en rameny piny gimano bende mar oimore koro ikete mana kane mar mbak romo
kang Sharon Ongao kelonwa en twak ma dibedo go kotene mana e counties wa bende parno duchi makawuono bende welo kata mana chenro mar dayo dho jogoro mongirore maromo 51 ma bende nowal kod jatend piny Kenya bende chakre yanga chakre saa 3 mar odiochieng' makawuono. Koro nyaka Ramogi jankung chenro duto te ma bende wantiere godo odiochieng' makawuono mana kaka pile yoronwa ote machuok piny ma bende intiere bende intiere piny mopogore opogore samoro intiere pacho kende counties mopogore opogore inyiso ni gweng' mintiere ochiew nade. Koko kamano mana kaka pile itudre kodwa lai mag ote machuok kari 3 mbui mar Facebook kaka pile yudowa achiel kachiel. Johera mag YouTube bende wantiere kacha achiel kachiel. An bende tudri koda mbui mar Facebook Twitter iyuda @Sharon Ongao. Nyako Ramogi Joangan bende nyalo tudri koda Facebook page mara iyuda Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Tudri koda SMS line maro nari 3 Facebook mara Cleophas Olowach machiegni nikech ma Enro Penya wide tundweche. As we proceed, hata sisi tutataka kuomba tuweko kwa mpango of receiving relief food on a regular time basis. Kwa sababu ile mimea iko, tunaona we may lose close to 50% of our crop. Kuondolea Rigathi Gachagua kesi haijatosha. Wale watu yote mliwekelea makesi, muende mtoe hiyo makesi. Mana kamanya kwa Ramogi Joan kamora mintiere machiegni weche manyeno kinyi makawuono nyinga Sharon Ongao. Kwa chako ni jatend piny Kenya William Ruto ogolo chik ne ji mani kod bunde e tok chik mondo oduokine piny owacho mapiyo kaka nyalore kapok sirikal ochaka pedha mar manyo bundego. Ruto osiemo kweth njore mag kuo jamni ka osingo ni bad sirikal biro rakore kodgi motegno. Ruto wacho ma e nyasi mar lamo mane obagi e kaunti ma Baringo. Walter Nyambaga nigiler marwachno. E kinda lama duoko erokamano mane okelo kanyakla dinde kaunti ma Baringo, jatend piny William Ruto kod jodito mag tend Kenya Kwanza ochopo bede kanyakla no. E kama Ruto ogolo siem ne jonjore mag dhok, ma jodito go wacho ni time yor wang' teko kendo weyo ka nyithindo dong kiem, minde bende yogo chuogi ma inego e yuoro. Anapoenda kuelekea nyumbani anakutana na ng'ombe yake iliibiwa wakati alikuwa anafukuzwa. Huyo ni mtu, hiyo ng'ombe sio yake tena. Bali hiyo ng'ombe inafanyishwa malisho ni kwake, lakini hawezi enda nyumbani. We have faith and we trust the living God, Your Excellency, that you have been sent to lead this country so that you become the permanent solution ya shida yetu ya usalama. Kweth njore mag kudhok wachore ni otimonwa ka jodak wacho ni gendonyo ng'wech kendo gedarie mieren kalore kod monj makinde ka kinde. Mimi nataka niwaambie watu wa Baringo vile ninawaambia watu wa Samburu, Turkana, West Pokot, Elgeyo Marakwet, tutahakikisha ya kwamba sehemu hii tunakuwa na amani. Ruto koro koni sirikal ochako rakruok kod kweth mag njore ma wachore ni othire duoko bunde magin godo tok chik. Ruto omedo ni pedha chakore machiegni. Mimi ni Mkristo, nasema ukweli, ni kuambia mchana rais wangu akiwa hapa, kabla buduki hasijarudi hakuna askari tutaondoa. Haiwezekani. Naomba tu kwa heshima na unyenyekevu waondolewe kwa barabara, waingie huko ndani, watusaidiane kwa disarmament. Mimi nataka niwahakikishie, whatever it takes, we must make sure that we bring peace in the North Rift. Jatend piny okoni monjo mag dhok en rocho kwe mar thiro dongruok minyal chwal ne alwora mar hoho mar okak manyandwat. Watu wa jeuri, watu ambaye ni wako na kiburi mingi, watu ambao ni wakora, mimi nataka niwahakikishie hawa watu wachache hatuwezi kuwakubalia waharibu amani ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Ruto ogolo chik mondo skunde duto mayandi olor mondo yaw ka osinga rita kendo jiwo jodak mondo kik bed kod kibaji kata luoro mora mora. Walter Nyambaga, Ramogi TV.
Pogregi manya kwa ramgajuanga enni governor ma Nairobi Johnson Sakaja okoni tend county ma Nairobi ochakotio machiegni kod bad migao marobila ekolo oko kweth njore ma osekelo rochruok mar arita kwe e boma ma Nairobi kod aluora mare. Sakaja bendo kwayo rawere kod jodak mamoko ma Nairobi mondo mi othegre gi timbe njore kod kwe machwe kelo kod okalal mar ngima. Walter Nyambaga miyo waler mathoth. Ekinde lamba ni okelo kanyakla jokanyo mag African Independent Pentecostal Churches of Africa bade manandora Nairobi. Governor Johnson Sakaja kod jodito tend county ma Nairobi ochope alam mar Jumapil makenden kendo ekinde no Sakaja otio kod thuolo no mar chiwo siem mager ne rowere ma malingling yango ni rocho kwe boma Nairobi kage mayo ji yora goko ngado ne ngato muya kamoko to chwe weyo nyaka ji kod adhonde mag pala. Namwambia vijana wangu, tafadhali wachaneni na hiyo mambo yao. Kupiga watu geta, kudunga watu visu, wachaneni na hiyo, mtaumia. We are very serious. There must be order in Nairobi. Ile pande ya county government tutafanya yetu, kuweka mataa, kuhakikisha tumemulika kila mahali, polisi tumekubaliana nao vile watachunga raia. Ukipatikana usikuje kutumilia. Esama kwan mag kuo kod nek medore boma Nairobi kod aluora mage, Sakaja koni piny owacho mar county kod obilos chako timo nonro mar dhi kolo oko kweth mag njore. Watu wanapigwa ngeta mtaani, akina mama hawezi tembea kutoka kwa soko. We cannot have a situation where mtu ametoka nyumbani kwa sababu ya shilingi 200 ama 500 anauliwa, anapoteza maisha yake. Ukienda kwa hospitali watu wamejaa huko kwa sababu ya kudungwa visu. Is it right? Vijana wangu Nairobi mnaniangusha. Olero ni tend county osechako cheno chiro kunde mag tuke kaka pau tuke madandora kunde mag choko taka chogo kunde mag tije ne rowere kaka yor tieko bedo kod paro maricho kendo weyo njore. Instead of what we had as kazi mtaani, we are soon launching a program of tree planting that our young people will be engaged in. Dandora Stadium, I had committed to it as a senator, but I didn't have the capacity to implement. Now I'm the governor. I've spoken to the contractor. They're coming back on site. My engineers were here last week. And Dandora Stadium will be finished. Not just Dandora Stadium, Woodley Stadium, Kimbwini grounds, and Umeme grounds. Those ones are going to be done. And then we're going to, of course, improve and redo City Stadium, which is now being renamed Joka Denge Stadium, as well as Calvary in Kayole. Governor ma Nairobi Johnson Sakaja osundorowere mondo were kod timbe mag njore ekinde ma Sakaja lowo ni timbe mag njore oserocho kwe alwora mag Nairobi kod kuonde mag dak mage ekinde mobilo osechako timo nonro mar kolo oko timbe mag njore kendo neno ni kiodoge boma. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Dandora, Nairobi. Jalub jatend piny Kenya Rigathi Gachagua koro dwaro ni wit oko buche ma omaki ne ji ma ohangne gi wach gi obila. Gachagua wacho ni en owuon nyocha wit oko bura manyocha luwe mar mibadhi kendo mano bang' ka oyangore ni ne ohangne wach. Gachagua wacho ni obila mag okwach kich ne otigo marach e luoyo ketho ne moko kuom oganda jo Kenya ma ok owinjore we buche makamago, ma bende wacho ni medo hinyo jo Kenya. Ne oloso Baringo e lamo mar erokamano. Juzi, Your Excellency, maaskari wameanza kujitokeza. Wanaenda wanaandika affidavit, wanasema walilazimishwa kutuwekea makesi ya uongo. Simulisikia? Alifika pale kotini, akasema mimi niliagizwa na DCI, nisukume huyu Rigathi Gachagua, hana makosa, lakini lazima nihakikishe ameshikwa Friday, alale siku 3 mpaka wachana na William Ruto. Akaambia huyu mtu tuliambiwa tumwekelee makesi karibu 10, tukatafuta tukamwekelea makesi 6, tumeondoa. Na hiyo ni mzuri na tunatoa shukrani, lakini kuondolea Rigathi Gachagua kesi haijatosha. Wale watu yote mliwekelea makesi, muende mtoe hiyo makesi. Kwa sababu ni makosa kubwa sana kutafutia watu makosa kwa sababu ya msimamo wao wa kisiasa.
Kopogore gi manya kwa Ramogi Tv, oganda madwaro yudo omenda ma piny owacho chano golo kaka hola koro nyaka bed e riwruok. Nyis nyalo mar duoko hola kendo ikre mar chulo fwai ka gilewo kod chudo. Hustlers Fund ma piny owacho chano chuogo ne agulu mar siling bilion 50 bendi biro mana chiw kokalo kuom bengi kod riwruoge saga mapachoka kaluwore kod chenro ma osegol kod migawo mar omenda. Eudeno Koth kolonwa kuku mar ohalano. Kakoro dong chiegni jumbe ariyo kende to jatend piny Kenya William Ruto biro yanga gulu mar hola mar siling bilion 50 ma ong'ere kaka Hustlers Fund. Migawo mar omenda koro osegolo oko moko kuom chike ma biro tayo holano. Hustlers Fund bende koro yangore ni ok en omenda ma ibiro chiw achiwa ne jogo madwaro. Nyaka gibed kod riwruok ma ondikore e yo makare. Gibed ni gin kod ohala kata chenro mar chako ohala kendo gibed kod nonro maler mar chulo gope. Chenro mar choko pach oganda ewi chikego mabiro tayo holano osegolo oko ndalo 17 motelo ne chakruok mar holano tarik 1 dwe mar 12 higani. Ei chikego, piny owacho chano tiyo kod riwruoge saga kod bengi mapachoka e chiwo hola ne girube ka bende nyinyo ma ibiro juoge wi holano to pok oyangore. Bengi go biro tiyo kod yore ma gin go e bandho jogo ma ok bi chulo hola e seche mawinjore ka fwai mar siling milion 10 kata twech mar higni 5 bende rito jok mabiro tiyo marach kod omenda mag Hustlers Fund, ka opogore kod paro ni omenda no en mar jok ma yutogi ni piny kende. Ohelni maloso omenda ma ok tin e siling milion 100 higa ka higa bende pod oyienegi kawo Hustlers Fund. Ranyisi ma kamano nochako neno e ndalo mogik mag kampen mar Ruto. Sio lazima ukue maskini ndio ukue hustler. Hustler is a different thing. Na hustler haitakuwa vita kati ya watu maskini na tajiri. So wametusaidia katika hiyo kufafanua ya kwamba huyu William Ruto sio mtu maskini, ako na mali na yeye ni hustler. Kumaanisha sio lazima uwe maskini ndio ukue hustler. Migawo mar omenda koro osegolo kwayo ne county commissioners duto mondo yier joko ma ibiro chok pachgi ewi chike mag Hustlers Fund, kama gwenge ma Kisumo kod Siaya biro golo pachgi chieng' tich ariyo tarik 15, ka Homa Bay gi Migori to biro twak ewi holano tarik 22 dweni. Ramogi TV ne owuoyo kod moko kuom jodak ma Kisumo ewi ikruok margi geno kod paro ma gin go ewi Hustlers Fund. Kaka ker no singo ne jo youth ni pesa nie kibi kony godo jo youth, to kokony kode jo youth ne giwacho ni ok wabeduoke. Koro kaka wajomo handgi ni piny, ng'ama ja youth pod en ng'ama manyo ngima. To ko promise wanotimonwa gimoro to kotimnwa, mano miyo chunywa ng'adore gi gimo wachonwa. Nya winjo ka jo Kenya Kwanza go ochako tielonwa ni gini idhi miwa to wachulo gimo matin. An kaka dhano matiyo kaka timo farming, akwayo joma nitie ni kata gikele yo mogo ni nyaka wachul gimo matin to giyie mondo gimiwa pesa ne yo maler. Watimo VSL. To kwa nyalo yude to nyalo boostwa nikech koro wadhi holo pesa moro maber minyalo wanyatimo go ohala. Koro an bende akwaya ni kapo nono ginyalo kelonwa pesa ne grubwa to wanyalo bedo maber kwa loko henli mag swekra gino henli matindo tindo ma ji loko ene mong'eny karwa ka nikech henli madongo dongo to kwa nyal. To dagomb kwayo ni Hustler Fund ni ko bedo launched mo chiwe to bed mar jite obed accessible, kigiket gik ma stringent ma ok bi konyo kendo ja hustler. Loan no wagombo mondo mi wayude kaka wanachiel kuom jo Kenya manjo tero rais marwa. Koro gisani waseikore moromo, nitie gigo mo wan godo mwatimo kala matindo tindo ma mine timo. Koro wagombo ni mondo mi wayude gima nyalo golo wa piny katero wa malo nikech ok wan gi pesa moromo wa mwanyalo loko go ohala. Okang' mar tiyo kod bengi kaachiel kod riwruoge saga keto kum mager ne jogo mabiro tiyo marach kod Hustlers Fund kod temo kawo pach jopiny en yo mar geng'o lal ma oseneno e omenda mamoko ma piny owacho osebet ka chiwo kaka Uwezo Fund ma sani ni kod lal moingo siling bilion 4 ma jopiny odagi chulo. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.
Mana kamanya kwa Ramogi Juanga mani kuku mar hola mar Hustler Fund kajo kiwinjo makare ko kelma kod jafombo marwa Edwin Okoth. Kopogre gi mane ni luoro nitiere ni kido mar 7 mar coronavirus nyalo bedo ni osemol e pacho kae. Makaluore gi kwan mar ji mayudo midhusi mar COVID-19 ma osebedo kamedore kuom maromo dwe achiel. Judith Omondi otwa kod jolony kendo miyowa mathoth. Dhi higni 3 nyaka ne midhusi mar coronavirus molie pacho kae. Lipot masani wuok e migao mar thieth nyiso ni kwan mar ji miyudo kod midhusi mar coronavirus medore piny maru. E kor dwe mar 10, kwan mar ji mane yudo kod corona nyocha thoro bedo e kind ji 30 nyaka 40. Kwan ni osemedore nyaka 100 gi wiye chakre jumbe 3 mokalo. Odiochieng' ma kawuono, ji 60 oyud kod midhusi mar coronavirus e kwan mar ji 397 mane opim e seche 24 mokalo. Jolony weche mag thieth kod midhusi koni nyalo bedo ni ma en kido mar 7 mar midhusi mar coronavirus e pacho ka. We are experiencing the 7th wave of COVID-19 in Kenya. You'll observe that there's a lot going on in terms of people having infections, flu-like infections. We are at the alert threshold of wave resurgence. Bende gikoni kido ni mane ochako golo ranyisi ne chakruok mar dwe ni nyalo medore ahinya to e kinde ma oganda jo Kenya dhi e nyasi mar Christmas. We are going to witness more infections as we go into the festive season when there's a lot of movement and celebrations in the country. Because we are aware that the infection rate is going to increase for the next 2 or so months. If you're going to a place where you think that you're likely to be exposed, then wear your mask. Make a personal decision. So wash your hands all the time because it's not about COVID. Avoid shaking hands all the time because it's not about COVID. It's about general hygiene. If it's a mask, decide when to wear it. If you're going to a crowded place, you're going to a place, a wedding, a burial, a social place where there are many people you're going to interact with, especially indoors, and you're going to be there for a long time, then wear your mask. Bende gikoni kido ni ok nyal bedo makech kaka mago mane osekalo. Makmana ni ji man kod tuoche moko e dendgi nyalo bedo matek poni giyudo tuoni. Ji mapok oyudo chanjo bende nyalo bedo piny poni midhusi ni oyudogi. We have large proportions of people who have underlying conditions and comorbidities. Such people, when they get infected, whether they're vaccinated, when they're not vaccinated, the outcomes are severe. If you're not vaccinated, and you're at risk, especially those people above 50 years, and people with what we call comorbid diseases, other diseases like hypertension, diabetes, then you are the one actually we should worry about. Chanjo duto ma osechiwe pacho kae hao milion 22.8 kama romo milion 18.3 osemi joma dongo. Rowere manie kind higni 12 nyaka 18 osemi dos maromo milion 2.7 ka chanjo mag booster maromo milion 1.6 bende osechiw. Piny owacho pod medo jiwo oganda jo Kenya mondo jiwre mar kawo chanjo ahinya to kaluwore gi luoro ewi medruok mar ji mayude sani. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakora mga jong kaluwore gi report mar Judith Omondi. Ahinya kaluwore gi medruok mar midhusi mar corona e pacho kaendi ne ni luwo kenge makare mana kaka jolony osenyiso mar kedo koda midhusi mar corona. Kopogre gi mano eni jatend migao mar tuke kod kit oganda Ababu Namwamba osingo ni migao mar dhi keto omenda mar jiwo talanta mano mar jopuonjre mag mbalariany. Ababu wacho ni kochakore hik omenda manyien, omenda idhi chak keto tenge ne chenrogo ka Ababu na loso e mbalariany mano mar Jaramogi Oginga Odinga manie kaunti ma Siaya. Kama ne oyuoro e nyasi mar loro ayanga piem mag nyiso talanta e kinde jopuonjre. Bende okoni chenro mag nyiso lony kod pok mopogore mag rawere idhi med rango motegno gi migao no. We commit to work with stakeholders to provide incentives, capacity building, and other support for the creative industry. The government is aware of the financial challenges faced by the association in management of artistic activities and request by the association for budgetary support from the requisite State Department. We commit to provide financial support and incentives for artistic activities through the State Department of University Education and Research, working together
working together with the new Department of the Arts. Most universities are going through financial challenges, problems of capitation, yet this is a very important platform for showcasing talent. So we believe that the financing challenges will be overcome through the support of the ministry and other corporate stakeholders. Kwa hivyo tunawakaribisha wananchi wote waje wajitokeze, hasa wakati kama huu ambapo watu wako na stress nyingi, waje wajifurahike, angalau ucheke kidogo, uzidi kupata afya. Kicheko pia ni afya. Manaka kiwinjo kanyo ni kicheko pia ni afya. Kopogre gi weche goeko mag talanta, wetere weche maluoro somo. Kama jokanyo mag somo mopogore biro chwalo paro mag gi nyima put mane oyier kod jatend piny William Ruto. Chakre wuok tich mar jumani mano chakre odiochieng' ma kawuono. Apudni mane omi dweche 6 mondo chok paro kendo ogole duoko. Osetiyo kuom ndalo mok tinene 60. Judith Omondi kod ler mathoth. Jokanyo mag sekta mar somo gikone to koro dhi chiwo paro magingo ewi weche mag somo mapacho kae nyima put mane oyier chakre wuok tich mar jumani. Wuok tich seche mag okinyi, apudno biro choko paro kuom riwruok mag jotend jopuonj primar Kepsha, riwruok mar jotich mag mbalariany mag ji giwegi, kod riwruok mar mbalariany mag ji giwegi. Wuok tich seche mag odiochieng', apudno biro bedo kod twak gi riwruok mar jopuonj madongo mag skunde sekondar Kesha, riwruok mar jopuonje marango jopuonjre man kod ng'ol Kusnet, kaachiel kod riwruok mar jopuonje mag sekondar Kupet. This presidential working party, the task force, really is timely, appropriate and fitting. Chieng' tich ariyo okinyi, gibiro twak kod duol mochung'ne rango weche mag somo e mbalariany, kaachiel kod jokanyo mag kuonde tiegruok mag tije lwedo TVETs. Jokanyo mag kuonde tiegruok mag tije lwedo ne oseketo e andika lokruoge mag dwaro kotudore gi somo. Moko kuom lokruoge mag gombo en ni mondo duol machiwo thuolo ne jopuonjre e mbalariany oranga kaka jopuonjre ma osetieko tiegruok e TVETs nyalo riwore kod mbalariany ma pacho kae. Bende gidwaro mondo piny owacho ber somo mag tudruok e yor lony manyasani ICT e TVETs duto ma pacho kae, kaachiel kod keto lokruok e chike mitiyogo e yiero jokanyo mag board mar TVETs e kind mamoko. Riwruoge mag mbalariany mag piny owacho kod mag ji giwegi kaachiel kod riwruok mar skunde ji giwegi bende biro chiwo pachgi chieng' tich ariyo odiochieng'. Tich adek, riwruok mar jopuonj mar NAT, duol machiwo thuolo ne jopuonjre e mbalariany, duol mandiko jopuonj TSC, duol mochung'ne chiwo hola ne jopuonjre mag mbalariany, duto biro romo kod apudno mondo gichiw pachgi e wi weche mag somo mapacho ka. Dweche ariyo mokalo, gisebedo ka gikawo paro kuom jopiny mane ogolo paro mopogore opogore e wi weche somo. It's expensive. Due to the practicals that we are carrying out, our parents are somehow not able to manage the expenses for the practicals. Please, I ask the government to please improve on those internet so that they can help some places to have internet so that the CBC can go on. CBC is good. Giwacho no gidwa lalo ndalo magisebet ka gisomo e skunde kaka jok mosechopo e class 6 monego tim exams, wacho ni ok idwa lalo kinde magisebet ka gisomo CBC ni. Nyithindo wuoyo, jonyuol wuoyo, everybody nyanga mano kodhi sikulu yimo bi wuoka. Sirikal mondo tim tije. Apudno ne ochako tich dweche ariyo mokalo, kendo gin kod dweche 4 kende mondo migigol duoko kotendore kod somo mapacho ka, ahinya to wilai manyien mar somo CBC. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakora mgajwangi report mar Judith Omondi ahinya nyakotendore kod lai mar som CBC bende makilo wegiko mar weche manyien okinyi makawuono mana kaka pilan no kamoko kuom bende luo chenro achiel kachiel mane mbui mar Facebook. Baragoi ex-boy wacho ni piny oru makare. Jaote Millicent wacho ni neno wae gwenge mag Mwer Upanda Manusea County kabindi wacho ni uru eyo makare. Pamela Kinyi imbelani ni kanyo Gulu Walter wacho ni neno achiel kachiel kiwuok e skul mar Obago. Koko manyakora mgajwang mana kaka pile med oronwa ote kamora mora mintiere gweng maintiere ochio nade. Kwa kamano yena mara mundu miaka uyo matin mabiro enondro mar gazet mabende idhita kod nyawadwa Joyce Oduoro. Kikdi mabora. Qatar, Piny Kingi, Sheikh Tamim Hamad Al Thani,
timbe 32 rakore ka wenge gi giketo e okombe adhula mar nyadhi e piny mangima. World Cup obiro bedo tim mar Brazil, France, kose achiel kuom pinje Afrika ema biro kelo okombe no kuom thuolo mokwongo. Adhula ogoyo tach. Kete mana e kuku World Cup wuok tich nyaka tich abich saa 7:30 odiechieng' e Ramogi TV, Citizen Digital to kod View Sasa. Weche ng'eny sa matin. Nyakwa Ramogi. Kaka jokanyana, ere kaka wadhi gore gi jogi e yor loso mwandu? Wawinji maler, penja ni penjo main godo no. Ng'ato kik iluong ni mwashemewa kapok otimo gimoro ma eshimika. Tini jopiny. Wang mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lao ohala chik. To sane makuru chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch jopiny tudri gi jalendo Trevor Mbija saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kik bai. Sebet mana kada kodi. Iketana doga munda bet put jaoda. Onge kaka Bihan nyalo bedo jaodi. Onieno konyal rito mama na maber. To kara bendo kanyal riti. Bihan en kaka wuod dalani. To obende onyalo timo gimoro amora modwaro. Abiro loso agulu gi thapki. To nyathina mama. Dawe mano chako kuche gite. Koro an bro chuna ni monda logi. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star Ramogi. Citizen Digital. Oyaore kendo nyaka Ramogi Joan kendo machiegni nonro mar gazeto kinyi makawuono nyinga Joyce Oduoro. Kinyi makawuono podi antiere kae kod jafwambo adwa Sharon Ong'ao moda ka ogodo thuolo makende mar nono gazet mar Daily Nation kachiel kod The Standard. Okinyi makawuono Sharon machiegni nonro mar gazet. Erokamano ahinya. Isekelo no weche manyien. Ang'eyo ni joneno mago oseponono neno weche mok ne gineno nyoro. Wach mane minyalo wacho no mako chunye ahinya weche manyien kawuono? Weche manyien mabende nomako wang'e ne ahinya nyaka luwore koda oro mabende okwaka ng'eni no kasomo kinyi makawuono to kata kamano na ginene mane weche manyien otieno mana piny rugodo dichieng makawuono ahinya nyaka luwore koda kech ngaji mabende koro okwako gwenge magwa makaluo wantiere gi Migori wantiere gi Siaya gi kaunti ma Homa Bay. Kata kamano koth ochwe bore Nairobi ka wabed kod geno ni gwenge moko bende ahinya to gwenge mipithe koth bende biro chwe mar mondo mi jogo mapitho kata jogo mapuro opure yo makare. Kata kamano ka wadonje nonro mar gazeto kinyi makawuono ka wang'iyo gazet ma Daily Nation kachiel kod The Standard montiere godo kachiel kod gazet ma Daily Nation okinyi makawuono thuon wach mabende gimiyo peko kinyi makawuono en romo mabende jatend piny Kenya William Ruto osetimo kuom thuolo mar ndalo 60 kende mabende osebede e apisi mano romo 126 mosetime thuolo mar ndalo 60 kende. Iwacho ni mano chakre ne ochamo muma chieng' tarik 13 mano mar dwe mar 9 mar higa ni nyaka chieng' tarik 11. Rombe go ng'eny 126 mago rombe mabende oriwo rombe ma otime pachoka motime pinje maoko moko bende ne okolanda yang iluongo ni official meetings duto te mabende aneno ka kuketnwa manonro mabende jo nation otimo. Kata kamano en mana ni johasla kata mani wacho ni johasla kata mana
jogo eko ma bende dendo kaka ni hasla wacho ni rombe ma kata bed ni osebed kata mna kitimo pok gisebedo ka giyudo ber mag rombe makamagi. Ka wachako kod gazet ni ma Daily Nation okinyi ma kawuono Sharon walidho ne mana joneno magwa mar mondo mi wamigi siso gazet momoro gi okinyi ma kawuono gidhe gi nyiew. Ka wang'iyo romo ma bende jatend piny Kenya William Ruto osebedo godo e pacho kae mana kaka isewacho nyaka nocham muma tarik 13 dwe mar 9 higani. Wach ma kamano nokomi peke ito boke mar 6 kaachiel kod mar 7 mar gazet ni ma Daily Nation. Nochako kanyo kod dhi limbe mano e pinyno mar Ingereza mane kinde mano dhi e kopo mogika mar Malkia mar 2 mano Queen Elizabeth mabende ne oikanyo mane kind tarik 18 nyaka tarik 19 tok mano odhi New York mane romo mar unga United Nations General Assembly osebedo kowuotho e bombe mopogore opogore weche mabende ofuon ka e yo makare. To bende bang' mano kano osedhi kata mne e romo mar unga bende mano kano timo limbe mane piny libamba ma Uganda bende mano kanya kodhi e piny mar Tanzania. Ethiopia bende no dhi ahinya mana Safaricom yango chenro magi mag ohala e piny mar Ethiopia. Egypt bende piny mato no ochen no limo mogik mano ka inywando rombe mabende osedhi ahinya kaluore koda romo mano mar climate change kata mna romo mar COP27 mabende pod dhi nyime e piny mar Egypt. To kata mne rombe mapachoka bende nitiere rombe mosetime gwenge mopogore opogore counties mago makaluni neno kano dhi e county ma Homa Bay odiochieng' manyoro bende ni neno ka nitiere e county ma Baringo. Magi gin rombe mopogore opogore. To bende kopogore kod mano nitiere rombe moko manyalo wacho ni ponono gin rombe mane otimo maling'ling kalure ni gin rombe ma kata romo mabende jopiny no kong'eyo ni romo makamago biro bedo ahinya to mago romo mabende ok nolandi romo mano bedo gonyo kanyo tarik 15 dwe mar 9 24 dwe mar 9 tarik 1 dwe mar 10 tarik 21 dwe mar 10 kod tarik 29 dwe mar 10 higani. Jatend piny Kenya William Ruto nobedo kod romo wanyalo wacho ne yor apanda ponono ne gin weche mane owache romo no nokonego be ni chopo e it jopiny kata kalure kod nonro ni mar Daily Nation ne gisefwenyo ni romo makamago to ne gintiere adiera. To just mana kaka nisewacho ni kuku mar wach makamano nitiere it gazet mar 6 gi mar 7 mar The Daily Nation. Kineno kwan mag rombe chakre ne ochama muma nyaka sani mabendo setime kar jot mar State House gin 60 kod 6 rombe mabendo setimo buore Nairobi gin 17 mosetime counties mamoko gin 11 mosetimo oko mar piny Kenya chakre chien tarik 13 mar dwe mar 9 gin 32 duto teke riwo gin 126. It gazet mar 6 tineno kanyo ka wacho thund wach ni kata bed ni osebedo kotimo rombe makamagi jatend piny Kenya odich dich mare poko nenore kalure ni wach ka ni hustlers poko winjo kako osebedo kotiyo kalure ni ngima podi tek jo Kenya podi kale mateka ahinya. To bende wacho ni kinde romo makamagi mabende jatend piny Kenya William Ruto siko ka yuoro iwacho ni wanyalo wacho ni en ojamondo kalure ni romo makamano nitiere ranyisi mabende ochiw ka ni nitiere romo no mar Nairobi Securities Exchange mano nego be ni ogoyo langa mano tarik 11 dwe mar 10 higani. Romo makamano nonego be ni igeno kacha ni jatend piny Kenya William Ruto nonego be ni chopo kar saa 2 gi dakika 45 mar okinyi to kalure ni en jago mabende e romondo nochopo kacha kar saa 2 gi dakika 20 gokinyi matene nitiere kata jotelo moko mabende nobiro bang'e koro ne gitemo luchore mar mondo mi gidonj kata girwak jatelo to giyudo ka jatelo osechopo kacha. Romo mopogore opogore bende iwacho ga ni en ko wach ni en sabich ten sabich ok en sabich mar Afrika kaka iwache ga pile iwacho ni kotenre kata mna kinyo kata mna jotend pinje mosekal mabende wantiere godo e pacho kaendi dwach ni chakruok mar telo mare Ruto en jalnyor mabende oja keto saa e wang'e kowacho no dhi kacha kata mna ken saa 2 to neno ni ochopo kanyo e yo machon en mana ni jopiny nyalo bedo ka penjore ni rombe mabende osebedo kata mna kodhi ahinya mabende osedhi e pinje maoko mano rombe 32 parni ok odhi kende to kodhi kata mna kweth mabende odhi godo mag osuru mag jopiny mabende odhi godo to kang' makamendi bende biro e seche mabende en bende temo kar nyalo mare mar duoko okenge mag tiyo gi pesa ahinya kowuok e agulu mar migao mar omenda e pacho kae. To kapod wantiere mane ito boke mar 7 kanyo bathe kanyo bende sani koro nitiere wanyalo wacho ni
Ruto nitiere akere keke kata nitiere kama tek ahinya kaluwore ni nyaka sani nitiere jogo mabende nochung' kode motegno ahinya to e kindego mag campaigns mochwe oyombo kaka jatend piny Kenya mar 5 e pacho kae. Moko kuomgi nosepodnegi lemo mopogore opogore mag telo manobed jogo manowala kaka jotend migepe, jogo manyaka sani 51 kuomgi osechwal nyingegi od bura kacha dhi bedo jogoro mongirore. Sani koro lemo modong' en mano mar Chief Administrative Secretaries. Nyaka sani koro wanyalo wacho ni sani koro Ruto kia kako ponono odhi duoko lwedo ne jogo mosebedo ka konye kaluwore ni entiere okanga matek ahinya, nitiere lemo moko manosemedo mag jotend migepe kaluwore ni kwa pimo telo mare kod telo mar jatend piny Kenya mar 4 nitiere lemo moko momedo e sirikal mare. Ahinya kaluwore koda kwan mag jogoro mongirore mano 51 mabende nowalo mabende chakro odiochieng' ma kawuono ibiro bed ka idadhoge gi. Wacho ni kipimo koda sirikal mano mar Uhuru Kenyatta, Ruto omedo kwan mag jogoro mongirore gi kwan mar 9. Momiyo namba makamano koro en 51. Ten kama tek miwuore nikech parni lemo mar CAS mano Chief Administrative Secretary bende nothich oko koda doho maduong' ma pacho kaendi. Kata kamano ni neno ka Public Service Commission mano duol mar PSC nodhi nyime mabende nolando chenro makamano mabende ji ne odhi jogo mabende nigi dwaro mar bedo Cabinet Assistant Secretaries ne odhi ma ochwalo nyingegi. Parni sani pod entiere akire kiki mabende entiere godo en kama tek miwuore. Parni nitiere jogo mabende notene e siasa. Ineno kara mna tipo mar Hassan Omar ka nitiere Johnson Mudhama kage mamoko bende gidwaro parastatals wang'eni jombetre mago commissioners bende poko lande koro akeni boketgi kanyi kata pod warito neno. Parni duol mar Yala bende nitiere mabende pod warito neno ni en jomage mabende gibro yiero ji 5 kuom ji 15 mabende na nosewach ni idhiang' lach obro maneno kako pogo lemo makamano. To parni ka otenore kod jotend migepe 22 mabende nyaka sani nitiere sirikal mar jatend piny Kenya William Ruto. Jotend migepe go kuom thuolo mar higni 5 mabende gibiro bede telo, gibiro bedo ka gichamo sara. Kochoko sara duto magibiro bedo ka gichamo e thuolo mar higni 5 no en $23 million. En omenda makore lach ahinya mano nywando nyako omenda mabalang', wantiere kanyo kod omenda mabalang' mar udi, mano mar dhi wuoth kachiel kod imiyo gi nyaka mano mar entertainment. Akiani koro mar entertainment to koro gitimo godo nang'o kata mano ka otudore kod wechego mag thieth kachiel kod wanyalo wacho ni omenda mabalang' mamoko. Mana kamano Joyce wacha dier mago gin jotend migepe mana kaka iwacho. En mana ni jogoro mongirore bende parni michako timnegi idayo dhoge gi gin medruok mar 9 cha. Ineno kata mna omenda makore lach kanyo siling $412. Koro ne ni jogoro mongirore kil thuolo mar higni 5 biro chamo $412. To jotend migepe bende neno kanyo mana kaka isewacho $23 En omenda makore lach. To parni pesa makamagi wacho ni en taxpayers money. Gin pesa mar jochul osuru mapacho kama tiende ni jokenya ema dhi medo hinyore matamre gi nono wakia kuma pesa makama ibiro wuoke kalore ni piny Kenya to nyaka dhi mbele kalore ni nose sing mar kelo fuongruok e pacho ka. Sharon adwa ni wadog chien nyaka itoboke mar 4 mar gazeti ma Daily Nation. Itoboke mar 4 nyaka sani jod bura manitiere e pacho kae mago jod bura mabende nodonjo jod bura kaka jod bura moyier kachiel kod mago mogwel. Nyaka sani nitiere wanyalo wacho ni gin chike moko mabende nolosa e kinde telo mar jatend piny Kenya mar 4 Uhuru Kenyatta manyaka sani ponono gidwa gundho kata moko kuomgi gidwa golo oko kalure ni gin chike magiwacho ni ne okal koko sum paro mar jogo manitiere e od bura kacha. Kalure koda jod bura makamago iwacho ni chike makamadho nokala e tok chike bende nagiwacho ni nokopedhgi ayanga e nyim jod bura mar mondo mi gipuodh kata oyo. Koro rito neno ponono ni jod bura makamago biro bedo to gin moko kuom chike mage. Ineno kanyo kata mna koket kanyo bengi maduong' ma pacho kaendi kanyakla koda migawo mochung' ne ndiko jotich mano Teacher Service Commission. Giwacho ni ne gikadho kata mna chike moko ataro mag jod bura ma pacho ka. Kuom ranyisi iwacho ni CBK bende koro ni kama tek miwuora kaluwore kod okenge mano mar golo omenda e pacho kaendi mabende giwacho ni okosebed kata mna kitayo chenro mag golo omenda makor gilach. TSC bende paro nitiere kama tek miwuora hinya kaluwore kod pedho chike mago kotenre koda jopuonje kapo nono ni Joyce wuok e kaunti ma Siaya to gole kaunti ma Siaya iteri kata e kaunti ma Homa Bay mar mondo bidhi ti kanyo. Ni neno ka piny owacho bende ochano mar timo lokruok makamago ne jopuonje
jopuonje chakre dwe mokwongo mano mar higa mabiro. Kama bende jopuonje ma bende noloke mano ka dhi e counties mamoko. Koro iduogo mar mondo mi gitie counties ma bende giwuoke. To bura makamano ma bende jod bura biro bedo ka chako twak e wiye. Bura makamano ne ochwala mano koda jod bura ma Ainabkoi mano Samuel Chepkonga ma bende ne ochwalo bura makamano ka bende wacho ni onego bed ni ging'eyo moko kuom chikego ma bende ne okala ataro mar chik kata nokala ka wanyalo wacho ni moko kuom gi bende giwacho ni nokal koko tim public participation kata koko sum paro makare kowuoka kuoma jopiny kaka dwarore. Kwawere kod mano Sharon ito boke mar 5 mar gazeni mar Daily Nation mana kaka wasenyiso joneno magwa odiochieng' makawuono jogoro mongirore 51 dhi chopo e nyim committees mopogore opogore mar mondo mi odadhogi motelo ne chako tich ayanga kaka jogoro mongirore e botelo mar jatend piny Kenya mar 5 Uhuru Kenyatta. Chenro makamano biro chakore ayanga kar sa 3 mar okinyi ka bende jago mokwongo ma bende biro chopo e nyim committee wantiere kanyo kod Julius Korir, Philip Kelo Harsame kaachiel kod Dr. Chris Kipto ka bende giduto gibiro chopo e nyim committees mopogore opogore ma bende biro dawo dhoge. Gichopo e nyim committees mopogore opogore kaluwore ni in jatend migawo mongirore kata in jagoro mongirore e buo migawo mane. Apa ni mantiere gi pogruok inyalo paro kana yandi timo nonro ma bende ni dayo dho jotend migepe mano wal kinde ka ma bende koro gisani nostamo muma ma bende koro tiyo e migepe mopogore opogore margi na nigi pogruok matin ka bende gin na gidhi mane nyim committee mar od bura maduong' en mana ni koro jogoro mongirore 51 mana kaka isewacho gibiro bedo ka gidhi e nyim committees mopogore opogore mar mondo mi odadhogi. Chenro machakre odiochieng' ma kawuono nyaka kind thuolo mar ndalo 5 mabiro. En mana ni seche ma bende koro chenro no dhi chako odiochieng' ma kawuono nitiere ng'ur ma koni kod kocha hinya neno nying nyadendi mong'ere kaka Sylvia Nasea Muhoro ma bende koro wachre ni ma bende nochiwne nowala e buo migawo mano mar wildlife mano mago le mag bungu e pacho kaeni. Koro wacho ni kata bede ni nyinge noket kacha ne okoda dhoge ahinya gi PSC nokochwalo kata mana oboke mage mage weche mabende koro liekore kanyo. Koro warito neno ponono ni kaka obiro kata mana wachore kata mana e nyim committee makamago kabe nyaka sani koro wachre ni ne ochiwne welo makamano kapok ne oda dhoge koda PSC. To bende ng'ur makamano kata petition makamano chwal koda Steven Kariuki ma bende ulieko ni Miss Muhoro ne okoda dhoge koda committee no mar kata duol mar Public Service Commission kata kamano wane kaka chenro makamano biro chakore ayanga odiochieng' makawuono kendo en chenro ma bende wabiro bedo ka waluwo ne joneno magwa achiel kachiel mar mondo mi wanyisgi kaka weche dhi mbele e od bura kacha mane committees mopogore opogore ma bende biro bedo ka dayo dho jogo ma bende opodne gi lemo mar bedo jogoro mongirore pacho ka ito boke mar 8 Sharon mar gazedni mara Daily Nation. Mano governor machone county mama Makueni Kivutha Kibwana. Nakasani koro owere kod weche go mag siasa ka bende wanyalo wacho ni olap doge ndong kata olap doge jurni ne ponono ni en bende nyalo podne lemo e serikal mar jatend piny Kenya William Ruto. We warite ni lemo mane ma ibiro podne par ne Kivutha Kibwana bende no chunga alap doge na jurni ne koma mano mar governor ma komna mar Senate mano mar Makueni kata kamano nokoyudo koma makamano. Nyaka gisani Kivutha Kibwana bende osetiyo ahinya lai mag weche mag siasa intiere gi iwacho ni experience mano mar higni 45 mano ne mar tiyo ne piny owacho. Nyaka sani koro wacho ni en koro othicho oko weche mag siasa ma iyiero achni ichung kacha to idhi tiyiere gi jopiny. Koro akene en lemo mane ma ogeto kata kamano mana kaka nisewacho ni dhiang' duong' jomoko oseyudo maini jomatumbo bende nitiere warito neno ni en lemo mane moboyo jomoko bende nyalo yudo oxtail oxtail bende kata tielo be gidhi giloso reke kata kamano kapod wantiere ito boke mar 8 bathe kanyo nitiere jago ma bende no chwalo ng'ur mare ka bende odwaro ni othich oko mano yiero mar governor e county ma Wajir mano Ahmed Abdullahi
nyaka sani koro bura makamano mabende ne ochwali mar dwaro ni othich oko yiero manotim kanyo tarik 9 dwe mar 8 higani. Bura makamani biro chak winja yanga odiochieng' makawuono ka bende gin weche mabende buche makamagi wasebedo ok nitiere mathoth ahinya mabende nochwala e nyim doho kacha, kendo migao mabende ochung' ne doho e pacho kae nosewacho kuonde mopogore opogore mabende biro bed kiwinje buche makamano. Magi bende weche mabende wabiro luwo ne joneno magwa mar mondo mi wang'e kaka bura makamano biro bedo kadhi nyime. Akawadhi mana mapiyo piyo Sharon ne ito boke mar 10 mar gazeni mar Daily Nation. Nyaka sani koro wachni onge wuok oko e jela. Oket ka maber ni no prison break as committee turns to modern tech. Matine ni gimedo rido chal mar arita e od twech makamiti. Kalore ni pono nitiere jotwech mamoko mosebedo ka hepo kata gimanyo yore mabende ginyalo ringo gode jela, kata kamano sani koro arita oseket kacha matek matamra gi nono. Mano ka od twech mar kamiti gibiro gi yore manyasani mar neno ni mabuse mabende omaki ok owuok e jela makamana. No ka yore mamoko mabende gibiro godo manyasani en kaka keto wang' dede mago CCTVs e aluora mano mar jela mar neno ni ong'i kata mana okenge makare mag mabuse mar mondo mi kik hep e jela. Kata kamano neno komenda makore lach bende nitiere ka mabende ibro bede ka iloso godo weche mopogore opogore. Omenda maromo siling $60,000,000 mabende ibro chwal godo chenro makamano. Kata kamano mago mana weche mag medo jiwo arita mana inyanya to mago mag jogo mabende kata mag mabuse manitiere pacho ka wadhi mana mana omenda makama Joyce bende gipenjore ni omenda makamano chwal ahinya ne jela makama kata kamano no kotigo do e yo makare. Mano omenda maromo siling $60,000,000 manyaka sani bende koro iseneno kana kinde mosekalo kata mane weche manyien kinjo ni mabus samoro hepo e jela. Ka wadhi mbele ito boke mar 12 mar gazeni mar Daily Nation. Nyaka sani wasewinjo ka weche mag monj makoni kod kocha ng'eny ahinya. Ka nyaka sani jatenda piny Kenya William Ruto osingo ni gibiro tieko wechego mag wenyalo wacho ni gin kuo mag jamni kata banditry kata monj makinde ka kinde mabende timore e gwenge moko mapacho kae, ka bende wacho ni gibiro ndike tich police reservice kata obila masanja mabende biro bedo ka konyo e tieko monj makinde ka kinde e gwenge mopogore opogore pacho kae, mabende nyaka sani osebedo ka miyo jopiny e gwengego ponono ngimagi ok bed makare. Tineno kana mnaka jatend piny Kenya no singo mano odiochieng' manyoro kano timo limbe e gwenge mag Baringo kano dhi kanisa mong'ere kaka interdenominational prayer mano mabende no bag ka cabinet ASK showground. Kata kamano mago gin singo mabende sirikal no chiwo odiochieng' manyoro. Wang'e ni piny Kenya wasebedo gi achiedh nada ahinya mag kuo mag jamni. Sharon adwani wakete tengi gazeti ni ma Daily Nation mondo mi wamule mana mapiyo piyo gazeti mar The Standard okinyi makawuono. Thuon wach mabende gazeti mar The Standard omiyo pek okinyi makawuono en kaka jatend piny Kenya William Ruto chano mar duoko piny budget mabende nosom mano budget mar hik omenda mar 2022-2023 to ere kaka budget makamano biro hinyo japiny makawaida kalore ni budget makamano onego beni igolo omenda madirom bilion 300 e budget makamano. Nitiere kuonde mopogore opogore mabende osewach ni ibiro ng'adi kata ibiro ndusi mar mondo mi opong' oyud kaka inyalo gol bilion 300 e budget maket kod mano. E kinde mabende piny owacho chano mar golo oko kata mna dino bugni neno jogo ek mabende biro yudo lala. Ahinya jogo ek mabende osebedo ka chiwo furniture mago kombe mabende itiyo godo e PC mopogore opogore mag piny owacho gibiro yudo lala ka koro piny owacho ok chan nyiew furniture moka bende neno kanyo omenda mabende itiyo godo ahinya e yore mag wuoth. Ineno 100% kanyo foreign travel and subsistence and other transportation costs. Koro iwacho ni othich oko omenda makamanya kwa Ramogi Tv ka onedo thuolo wang'ne jogo ek mabende koro biro yudo lale kinde mabende piny owacho chano mar kungo omenda. To bende wach kae ni onge chenro moramora mar dongruok mabende biro timore kendo e pacho kae. Yani jopiny biro bedo mnang' ka iwacho kani new projects have been removed from the development vote. Kora kiani ponono chenro mano sechaki to ponono ochung' diere mibiro tieki kalure ni onge moramora manyien mabiro chake pacho kae. To bende nitiere jogo mabende iwacho kae ni jogo mabende biro yudo lal ahinya gin jotije mag piny owacho
jofuambo kaachiel kod jomoko ma bende wanyalo wacho ni chiwo supplies kata tero gik mopogore opogore e kuonde kata e apise mago mag piny owacho. Ahinya kata mna mag lendo bende neno kanyo budget ahinya ma bende osebed kigoyo godo chapa mago mag lendo mopogore opogore. En hinyruok to omenda no be kore lach bilion 300. En omenda mang'eny ahinya. En omenda kore lach. Adwa ni wang'e ane wach mantiere ito boke mar ang'wen Sharon ka wadhi mana mapiyo piyo. Okinyi ma kawuono kaluwore ni wechego mag tiyo kod wanyalo wacho ni yedhe mamedo teko ahinya to mago ma jong'wech kata jogo manitiere e tuke tiyo godo. Nyaka sani koro nitiere moko kuom gi mosebed kigolo oko e tuke mopogore opogore kaluwore kod tiyo kod yedhe mopogore opogore. Ka bende wantiere kae kod jang'wech Philip Kang'ongo ma bende iwacho kae ni podi entiere kama tek ahinya tok kane osechunge kaluwore ni noyude kotiyo kod yedhe moko mane ponono ok ber ahinya mar mondo mi oduok piny pek mare mar kilo mantiere dende. Bende yedhe moko bende miyo gi gara teko mag del. Ahinya bende piny Kenya no okang' mokwongo ma bende nwan gi bura ma bende nomako godo jatugo jomago jong'wech ma pacho kanende higa mar 1988 ma bende noyude jang'wech moro mong'ere kaka Cosmas Ndeti mawuok e pacho kaka bende notiyo kod yath moro ma bende ong'ere kaka ephedrine. Iwacho ni yedhe ma kamagi jamedo rateko mag dende. Ginyaka na ringo kilomita kata 100 to pod okiol. Koro kinge ma kamago osebed kata na kithicho oko ahinya ne ng'we ma bende time pinje ma. To higa ni kendo wacho ni kwan jong'wech 200 gin mago ma bende oserema. Kaluwore ni noyudgi ka gitiyo kod yedhe gi maponono medo gi teko matamra gi nono e dendgi kindego ma bende gidhi e ng'wech. Ka ong'e to boke mar 6 kae mana weche mwasewacho pedh kanyo pichni kaachiel kod nyinge mag jogoro mongirore ma ichako dathogi e nyim committees mopogore opogore odiochieng' ma kawuono. Sharon Mita nitiere wach machielo momako wang'e gazet ni mar The Standard okinyi ma kawuono ka watieko. Apa ni wach manyalo bedo ka mako wang'a en ahinya limbe nwaneno jatend migo mochung' weche mag tudruok mano Elido Walo bende notimo limbe e gwenge mag Nyanza e oderani. Koro kaluwore gi Owalo kata mana kidende ito boke mar 13 kanyo owacho ni sirikand Ruto ok bi thiro kata ok bi discriminate oganda mawuok e gwenge mag Nyanza pod na giluto ne kata ok na giluto ne ombulu gin bende gibiro mana yudo chenro mamoko mana kaka gwenge mamoko biro bedo kayudo. Koro en okang' makare ma bende piny owacho pod medo chwalo. Erokamano ahinya Sharon Ong'aw mar mondo mi walid gazet mar Daily Nation kaachiel kod The Standard. Kaka pile wamiyo mana joneno mag wasiso gazet momorogi gidhi gi nyiew gibed piny gisoma e yo makare. Nyako Ramogi Juanga gi kanye machopo gode giko mar nonro mar gazet okinyi ma kawuono nantiere kae kod Sharon Ong'aw. Wakawuoyo matin gi sani tok yueyo nyawadwa Cleophas Oluoch biro donjo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Kik idhi mabor. Machiegni jahera mar chenro mar Penj Laktar kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Chiemo kelo wa kanyakla. Ibedo kod paro mabeyo mag chiemo motedni. Karibuni. To will kod kaka itedo kit chiemo no manigi suya kod ndhadhu mamit. E chenro mar tedo gi chiemo, wapuonjore tedo kit chiemb luo kod chiemo manyasani. Koro kigolo ring'o ting'ade kama. Tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mane Ramogi TV. Penj Laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P to emergency pin e monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kero malit ne masongo madhi very good. Riuri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo. Onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni. Namba mar SMS en 23600 en Penj Laktar. Kendo kawo simbi. Wadhi kawa simbe jowinjowa jonenowa. Mane Ramogi TV.
Ngima iye okikore. Samoro rieny. Erokamano. Kawuono biro wacho mana weche mamoro. Ka samoro to iye tek tweta. Ana yie mondo atho, to kayie mondo itim gik midwaro go. Seche moko jadwar lokore le ma ipedho. Shrata. Jogo mane hiero lokore jasiki maduong'. Nikech timbe ne njore, to kendo jawuoro mapok anenoga. Indiwe mondo thoda kwa ywak. Ng'wech en mar manyo hera. Hera mar adieri. Hera ok chiwre nono, nyaka ichiw hera kiyud hera. Dago ngima kendo yudo hera. Ji te mantiere odni oheri ahinya. Tapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno, mane Ramogi TV. Kanga foto! Machiegni nyakwara Ramogi Ajwang' e chenro mar ngoma owake. Wuok tich, wakelo ni ngolo manyien. Tich ariyo, Ras, Reggae owake. Tich adek, en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen, kama nene, waterie golo machon. Tich abich, Sukus owake. Kete manaka kod Papa Vic, ngoma owake, wuok tich nyaka tich abich, saa 10:15 odhiambo, nyaka saa 12. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground, gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Ken gi passion, to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro makama, chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'ao. Mana Ramogi TV. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Imbalas imekuwa ikiniambalas na unasendaje na niko kwa hii network ingine? Natuma na Airtel Money. What is money? Make payments to any buy goods and pay bill. Deal ni deal. Dial *334# to activate Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Yeah, I really enjoyed my growing up because I lived with my relatives around. It was fun time. I communicate using my hands. So with my family and relatives, communicating properly with them, that has been a big challenge. The biggest challenge I've seen is many deaf people cannot read God's word. As we really try as much as possible to produce Bible literature in sign language, I would really encourage my fellow deaf people to learn. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Oyaro nyakwara Ramogi Ajwang' kendo machiegni kinyi ma kawuono e chenro mar piny ka wantiere kar kae, gazet oserumo kendo koro wantiere kae chenro mar rupiny. Mane okinyi ma kawuono gino makeno achiel kachiel e chenro mar rupiny kabiro ni achiel kachiel. Ma en chal mar piny Kenya machiegni ahinya kochako sani nyaka ngorom kanyo saa 2 sama watieko gigi duto matimore. To mokwongo nyakwara Ramogi Ajwang' ibed kod ng'eyo ni gik mage matimore odiochieng' ma kawuono, mage modhi bedo kata ka waluwo ni odiochieng'ni ma kawuono. Chenro gik mopogore opogore osebedo katimore mano odira kachiel kod juma mokalo, mago moting'o weche mopogore opogore mag siasa gi moko bende mag dongruok machiegni bende gi kodwa
kaka oganda jo Kenya kamora mora maintero kini machiegni e chenro ni makoro wanja kusani twakwa mokwongo kaka pile antiere kae kod jonon weche siasa okinyi ka okinyi wantiere kodi ka mondo mi bed kod ng'eyo ni magi moko kuom weche mabiro ni ma en chenro mar rupeny machiegni nyinga Cleophas Oluoch to kaka pile antiere kae kod jonon weche siasa mane wantiere go kae gi Meshak Odede machiegni. Erokamano Cleophas. Ichiweyo makare. Achiweyo makare. Nairobi ka uchiweyo ka koth obuogo ji ahinya. Akiani oyudi eyo machalo nade. En mor kose obuogo. En mana mabuogore kama to dhi. Aparo ni kawuono to chwe malong'o. Nikech ne ochako chwe otieno. To kinde moko nabuok matin sa 8 chika winjo ka pod ochwe. Aparo no chwe Nairobi ngima. To ber nikech nyo buru ng'eny. Aparo ni sani koro wabro bedo gi yamo mokwe. Kor lwase bro bedo kor lwase mokwe. Koro moge jwang' in bende kamichiewo kanyo ikonwa ni ichiweyo machalo nade to in bende koth olimi koso pod otuo kama intiere to kod Ramogi TV Facebook page kata wantiere live wantiere kamachielo bende mano YouTube mar Ramogi TV wantiere live kaka oro kamachielo bende Twitter mar Ramogi TV KE bende wantiere karkache kono ni yudowa eyo machalo nade to kod bende Cleophas Oluoch mano e page mar Facebook kata kai kono nyaka sani yudowa eyo machalo nade nyakoro moga jwang' gik mathoth osebedo katimore mana mondo mi wakoni moko kuom gigo madhi bedo kacha ka warango kendo miyo pek odiochieng'ni ma kawuono mago moting'o weche go maga tho mar rech e nam Lolwe mano bende omako oganda mathoth gi buok ahinya ni en ang'o matimore alwora mar nam Lolwe e kinde go duto bende nitiere chenro mag tiegruok mag weche go mag lupo kaachiel koda katimo iwacho ni purgo mano moting'o gigo mantiere e alwora mag nam kaachiel koda ka pi malongo ni aquaculture mano kar tiegruok migeno ni dhi ger kacha katiyo gi omenda maromo $1 billion mano midhi ger kod sirkal no mamalo mano bende wach moro madhi bedo bende kwarango kawuono winj pach jolony ginto ginene yo machalo nade juma mokalo gino manitiere kar kanyo en ni oganda ne okochok pachgi kendo mago bende ne okotime yo moro makare odiochieng' makawuono wada bedo kanyo kawarango kendo kinyi makawuono mane gima wada bedo kanyo kawarango nyakwara moge jwang' ka okinyi makawuono twakwa mokwongo tho mar rech e nam Lolwe inyalo mana neno sani pichni moko mantiere nam e picha mantiere nam sani magi gik moko manyalo bedo kanyo ni mako wang' oganda ahinya e kinde go duto mane manya bedo kanyo ni waneno e thuolo gi duto ni rech tho e nam Lolwe en ang'o makelo tho machalo kama josiasa kod poni bodonjre gi wach makama gidhi tero oganda kanye ineno kanyo jodak ma kaunti ma Kisumu kaunti ma Homa Bay gigo sebedo ka ywak ahinya ywak ma kamae otenore gi chal mar nam Lolwe ochido koso olil e yo machalo nade manyalo miyo kelo tho mar rech machalo kamae nyakwara moge jwang' okinyi makawuono wada bedo kanyo kawarango ni weche makamagi kaachiel koda kar kelo tiegruok mago mag iwacho ni weche go mag lupo kaachiel koda mago mag luwo rech mopogore opogore mago bedo kanyo katimore yo ma opogore opogore nyakwara moge jwang' okinyi makawuono wachako gi mago mag tho mar rech e nam Lolwe akiano maki gi buok machalo nade miwa pachi SMS line wa en 3 kikono ni yudo wa yo machalo nade kamachielo no wacho ni wantiere kod jonon weche siasa antiere kod wendo machielo mabende wan go e studio kinyi makawuono mano Fred Amoke machiegni ahinya e chenro mar rupeny okinyi makone Ramogi TV erokamano e chenro makawuono wadarango chal mar piny Kenya to mana kaka wasechako wadachako mana gi rango gigo mopogore opogore matimore mago alwora magwa mag nam Lolwe to ahinya tho mar rech e nam Lolwe Meshak kiyudo weche manyien kata chenro mopogore opogore makoro nyiso oganda kaka chal mar wach en rech matho e nam Lolwe in koro ka kori ikawe yo machalo nade aparo ni en wach monego kaw ma tek ahinya kata ma serious gi dho ngere nikech ing'e ni kaka wabedo kani waduto wawuok e gwenge mag nam Lolwe to wadongo ng'enywa odongo kikwano nyikwa Ramogi mantie maybe achiel e wi 10 ema samoro ok cham rech to ochike wi 10
gin joma chamo rech. So sama wawinjo weche ma wuok ni rech tho e nam, ok en wach madwa kaw mayot, especially kaka jok mawuok e gwenge mag nam lolwe. To kata kiwe mano, sani at the national level, ok apar, nitiere ndalo man ok wadongo ahinya, yes, but kinde moko nitie kane watindo, ma kabinde mamoko gi ne inyalo yudo mang'eny ma ok dwa winjo kata tik rech kende. But sani chiegni kidonjo e tendewa kata ma Nairobi ka e bome mabuore, tiyudo ka rech nigi nengo ahinya kendo gi market kata ei kabinde mamoko. Omiyo ka wawinjo wach mar tho rech, to nyaka wakawe matek even at the national level, kondo koro ok en gima omako mana nyikwa Ramogi kende. Aparo ni en gima koro mako Kenya ngima. En gima onego kaw serious kata gi sirikal, ka achiel gi sirikal matindo mag gwenge. Kamano gima bedo kaka jatemore. In bede ka iwuok e county ma Migori nya bedo machiegni, unya bedo machiegni kod nam lolwe alwora kama intiere kar kacha. Yani beach mare machiegni gi dala. Wan gi Sori ka. Un gi Sori. Oge mwalo nyatike. Ma bende ka uyudo ka ntiere lil machalo kamano nyalo miyo oganda bedo kod buok mopogore. Nikech pigno bende oganda tiyo gi yore mopogore, mano mag tedo. Nitiere yore mang'eny ma pigno konyo go gwenge kata mana mopogore gi wach mar rech. Aparo ni pigno mokwongo nitie joma tiyo kode nikech gwenge moluoro dho nam ibro yudo ka ng'eny gi tuo kalore gi kit kaka lwase chalo. Ng'eny gi bedo ga motuo, to gi depend on pi nam, kuom pi ma gitiyo go e odiechieng' kodiechieng' e pacho, luokruok, modho gi gik ma kamago. So ka koro rech ema nyalo bet ni pigno osebedo toxic kendo nego, nyiso ni kare dhano to koro ok ober go mogik. Mana kamano nyaka Ramogi jwang'i, to pachi chalo nade mano kaluwore gi tho mar rech? Mano nyalo bedo obiro gi lil mar nam lolwe koso gi machalo nade? Freda Moke, pachi kotenore gi chendo gi duto, ang'e ni weekend isebedo kirango weche mopogore opogore. Kata kamano wach mar tho mar rech kod lil, iwacho ni juma mokalo kanyo bende nitiere tik moro marach ahinya mane wuok e pi mano mag nam lolwe. Erokamano ahinya. Kwadwa ng'iyo tho mar rech e nam, wayudo ni gino maduong' kabisa makelo tho mar rech e nam en lil mar pi mar nam mokel kod anyuongi. Anyuongi iyudo ka seche moko odhi to tow mosekethore top, to kose top to odhi okelo gine marache, tik marache i nam, to odhi oketho i nam, koro bedo marach mamiyo iyudo ka rech koro ok yud kaka nyalo survive e pi kacha. Rech mokwongo en one of the foods ma jo Luo ogeno kabisa. Kendo king'iyo ekonomi mar Luo Nyanza, wayudo ni ikele obedo maber kaluwore gi tich mwatiyo e nam. Koro sama rech tho e nam, to jowa mang'eny dhi bedo maonge tije, nikech gisebedo ka gidhi e nam kacha, gidhi gilupo, to ka gilupo to gigolo rech giuso, to bang' mano iyudo ka giyudo kaka ginyalo konyore. Nyiso ni ginyalo chulo ne nyithindo school fee. Nyiso ni jowa mang'eny depend on nam mondo miyo survive on a daily basis. Koro tho mar rech ma biro nikech lil mar nam miyo wa wasiwasi. Kata sirkal kama nitie, wayudo ka wan gi wasiwasi kabisa, nikech wayudo ka seche ma jowa dhi bedo maonge tich, to jok mang'eny dhi bedo ni nyithindgi ok nyal dhi e skul. Koro mane momiyo government temo e yo makare mondo wayud ni to yo mane maber mwanyalo rito go namwa mar Lake Victoria mondo mi rech kik tho, mondo bang'e wayud kaka jowa nyalo bedo kadhi mbele kod tich mar lupo e yo makare. Mane momiyo yudo ka di mang'eny wakelo methods manyien manyasani ma inyalo lupgo, to kendo mwanyalo rito go nam mondo mi kik wabed ni nam olil kinde ka kinde to wayudo ka rech timang'owa, rech tho e nam. Jowa mang'eny ro watiyo gi pi moa e nam lolwe kwa modho kendo watimo gimoro amora, to pigni kochopo oko kuchocho to bedo treated. Nyiso ni dhano to ng'iyo ni wan ko pigni ochopo irwa to watrite mondo mi watim ang'o, wamodh pi maler. To rech mane nam cha ok wang'i. Koro wayudo ki anyuongi ni osebedo ka ketho nam
miyo wadhi bedo gi shida mar rech e ndalo mabiro kae. Yes. Ka shida machalo kama nyalo bedo ni biro e kinde malach ng'ato nyalo bukre kacha to penjo Meshak. Gini nitiere pinje mamoko ma tiyo kod nam lolo nikech maber ni piny ma Tanzania ni kode kacha, piny ma Uganda ni kode, Kenya wan kode. Midhiero ma kama thoro bedo mana korka korwa e piny Kenya. Jomoko bende chiwo weche mopogore opogore ka gilieko ni ponono ni ng'ato nya tiyo kata gi sum kata gi kwiri moro mondo mi otiek rech ng'ato mantiere nam kacha. Nikech matho ng'eny gi gin mane cages kacha. Nyalo bedo ni cages gi ma jok moko be nya bedo gi ich lit moko mach ni oyo ng'ani dhi yudo rech mathoth kar ka watime nade gik ma kamago. Paro manya wuok kamana kachiel koda lil mar nam lolo. Lil mana korwa koni koso nyaka pinje ma oko moluoro nam lolo ka bende kale midhiero ma kama. Aparo ni korwa koni ema nigi tabu mar anyuongi kaka Fred osewache nikech e kinde moro machien ne waonge ga anyuongi e dho nembegi, dho wedhegi ne onge ga anyuongi, but wang'eyo kit anyuongi kaka chalo, olaore mapiyo piyo kendo dongo gi ng'wech. So sama nodonjo e dho nembewa aparo ni ema chakruok mar tabu nobirie. To okapar ni cages gi kata kuonde mo jo lupo ochike rech ka nitie jok madhi kete sum nikech kichiko e bathe kacha ta chiko e bathe koni to iketo sum e cage makocha piringo ma chop koni koro onge mano nyiso ni nam te obro bedo ni nigi sum nyaka loka kocha. So kapar ni en sum asach. Aparo ni en gima owadwa Fred wacho to nikech anyuongi nokwongo gi korwa koni chalo ni pinje moluorowa ma bende tiyo gi nam lolwe ne osomo kuom mistakes magwa koro miyo gin gibedo gi neno matut kuom kaka ginyalo rito dho nembegi makocha mopogore gi kaka wasebedo kwarito mana kaka dhongere wacho ni you learn from other people's mistakes. Chal ni sama nokelo anyuongi kata anyuongi nodonje dho nembewa, serikandwa ne ok okawo jukumu mapiyo mondo deal kode to ochako njao dho nembewa to pinje mamoko ka osomo kuom gik maricho mwasetimo bedo ni ne ok wakawo atua mapiyo piyo mondo walos dho nembegi obed maler mondo rech odongi. Gin gi somo kuom wach marwa mar bedo ni ne ok wanyal timo mapiyo. Nikech giduto koro wapenjo kanyo ni ere kama sirkal maduong' donje. Nikech giduto ka dipone gitimore e counties nyabedo ni ting' mar tieko anyuongi e alwora mar nam lolwe. Nyabedo ni achiel kuom gigo manyabedo ni pek ne governors kata tend county mopogore opogore ma tiyo kod nam lolwe. To ere kaka sirkal maduong' nyalo donjo. Koro sano wan gi telo manyien Fred Amoke ma bende nyabedo ni intiere iye kacha ahinya. Iwacho ni koro ka intiere iye gino manyabedo ni itimo e nam lolwe kacha mondo mi okel lokruok ma opogore nyalo bedo ni en mane. Mokwongo adwa medo kama brother Odede wacho. Ing'iyo nyicha neno ka rech otho mang'eny e cages. To ka nyicha wan ing'iyo gi chayo matut to ne wayudo ni problem bebedo mar e kind jolupo. Nyicha nitiere ywaruok e kind jolupo nikech rech ok wanyal yudo kotho e cages to ei nam kocha to rech moko ok otimang'o ok otho. Nyiso ni ywaruok mane kind jolupo gi en gino ma bende kelo tho mar rech e nam nikech ng'ato biro wuok to dhi timo gimoro ei cage mar wadgi ni neno ka giyware ma kata lweny moko nowuoke ma jomoko no ochwore gi pala ma kata tho nyicho wuoke nikech ne giyware ni cage ni otimore nade. Koro yudo ka seche ma gik ma kama timore seche moko national government ok nyal donje e lweny mane kind giwegi but wa encourage mane momiyo wan gi county commissioners. Nyicha waneno ka county commissioner ma Homa Bay nyicho oseluongo gi moketo gi piny monyiso gi ni mondo gibed gi kwe e dho nam mondo wach mar rech tho kata laro kuonde lupo kik bedie nikech ineno ka jolupo ka gikawo ni area ni en mar ng'ane ma ng'ane ok onego dhiye. Ng'ani be wacho ni koni korwa ng'ato ok onego dhiye but nam kachacha waonge boundary. Onego be ni watimo ang'owa wawuok wadhi watimo lupo kama wanyalo yude rech. Koro jowa bende nyaka wanyis ni gibed gi ywaruok mar gin gi giwegi nikech mano biro kelo gik mang'eny ma tho mar rech
enam. Mar ariyo, government of Kenya ang'eyo ni in many ways mane momiyo ne gi kama idea mondo mi wabed gi kar tiegruok makende. Mwabro tiege ji e yore mag lupo to kendo wabro tiego ji kaka inyalo rit rech. Koro seche ma government of Kenya no biro gi mama already 1 billion no sebedo allocated mar gero kar tiegruok e Kisumu, no tere e Kisumbwa. Mang'e ni very soon the president biro dhi mondo launch gedone mondo chake mapiyo kaka nyalore. To wadhi yudo ni ji mang'eny biro yudo tiegruok makende kaka wanyalo bedo jolupo makare, kaka wanyalo rito rech e alwora mar Nam Lolwe. Nikech wang'iyo ni rech ni is going to be one of the things ma government dhi bedo go ma can contribute to the economy of our country. Koro wayudo ni government is so much serious about wach mar ang'oa mar rech. Necha wang'iyo ni jowa mang'eny seche mang'eny yudo ni ka wakao rech nyicha wagolo rech e Nam Lolwe tikelo bedo processed thika. Koro sani wadhi bedo gi processing companies within the Nam Lolwe kanyo. Ma government is trying its level best ma by the end of the tenure mar this government wabro bedo gi processing companies within the areas ma Namo Luoro, Homa Bay, Kisumu County, Migori County and Siaya County. Koro wadhi bedo gi those ones mondo miyo kony jowa makwa golo rech kacha to watere processing company kacha koko wa transport odhi oko mar Kenya. Tiegruok ka Nam Lolwe olil kendo rech tho be konyo gang'o? Achiel kuom gik ma government bro temo timo maduong' kabisa en deal gi issue mar anyuongi mane Nam Lolwe. Nikech inyalo paro governments mosekalo gisetemo ka gikelo kata mana kute moko manyalo chamo gigi. To gini ne nyuolore e yo mamalo maweyo kudni mane nitie cha. Wachak wabiro gi machine moro manokete na mane ringo ni mondo ong'ade. Koro kose ng'ade to mong'ado cha donje i machine to ichaki dhi loso kata kode fertilizer. So aing'eyo ni government nigi enough muscles modhi tiyogo mondo wagol gine mar anyuongi cha. Buya mar anyuongi cha. Mane gima sani government dhi timo mokwongo mondo buya no rume Nam Lolwe. Ting'eyo Cleo gimoro be timore ka. Ing'e ni wanyalo tieke pien gima ringo. To Nam Lolwe ni omako countries ma within East Africa, Uganda, Tanzania. Koro nyalo yudo ni Kenya ka wadil kode kabisa mondo watieke to Uganda kata Tanzania to pod entie. Koro ka watieke koni tiyudo ka pi yamo chapoti mang'oa kele koni. Koro emomiyo ineno ka government mar East Africa we are going to sit together mondo mi wa discuss ni to ka wachake Kenya ka yo Uganda umbe chake uru, Tanzania umbe goe uru, mondo kwa tieke dichiel to waweni Namo timang'oa bedo maler. Wayudo ni kuonde moko dino makata yie ok nyal ringo, kuonde moko dino makata meli ok nyal timang'oa, ok nyal donjo. Koro magi are some of the things ma we are going to work on mondo mi waket Nam mar Lolwe obed maler. Mapi marna, you know, ang'eyo ni jo ung'eyo maber ni Lake Victoria is the second largest freshwater lake in the world. Koro sani ok en fresh ahinya nikech anyuongi cha otimang'oa odonje momake molile. Koro though en fresh lakini pod olil kabisa. To wadwa temo mondo mi waketi obed maler maka gikare to jowa enjoy pi maler kendo rech be donga iye kuro. Erokamano. Daher mondo adhi nyime kod chenro twak machielo bende to kapok adhi kata kono mesha pachi wi kar tiegruok no maka bonyo madhi bedo kata ka tiego ji weche mag lupo kaachiel kod chenro mopogore opogore mitime Nam Lolwe. Pach nyabedo mane kotere chenro manolandi juma mokalo kod iwacho ni ten migepe mapacho ka mano bang' romo gi sirkal mano juma mokalo. Pachien mane kanene ni ochomo gwenge go ma Kisumu. Aparo ni ma en gima nonego bed ni osetim kata e sirkal machon, sirikende mosekalo. Kendo according to me ma wach monengo warwak gi chuny achiel nikech tiego jogo mabiro bedo ka tiyo e dho nembewa biro miyo wa bedo gi yuto maduong' e weche mag nam. Nikech nam osebedo ka en lumbru mar yuto wa e gwenge ma Nyanza. To pok wakete kata sirikal mora mora machien pok okete siniani mar neno ni yuto ni omedore e yo mamalo. Nikech kawa yuto kaka jogo modak e alwora mar Nam Lolwe to Kenya be yuto. Ok en yuto mar jogo kende modak e alwora mar Nam Lolwe. Nikech jomodak e alwora mar Nam Lolwe chulo usuru
kaka jomamoko bende chulo usuru. So sama iketo yuto gi oidho kata omedore yo mamalo, iketo yuto mar Kenya oidho kendo medore yo mamalo. So aparo ni ma en wach ma onengo warwak gi chunywa te, to nikech wang'eyo ni nitiere ojendewa kata rawere ma bende moko kuomgi ok obedo gi opportunity mar dhi e somo kata okenge mamalo, but ng'eny gi nitiere ma odongo e nam kanyo kendo tij nam no e tich ma ging'eyo. So agombo ni ka gima kama chakore to mondo gibed priority mar sirikal, mondo otieg gi ma gibed gi ng'eyo mamalo, gichal jok mosomo weche gi e okang' mamalo, ma ka gitie i nembe gi to wayudo ka yuto wa bede okang' mamalo, to bende wa meet standard ma idwaro e piny ngima. $1 billion makoro nego keti, en gimoro madhi romo koso ng'eny ahinya ne chako kar tiegruok machalo kama? $1 billion pod tin, but ober gi chakruok, kar chakruok to bergo, lakini pod biro dwarore mang'eny moingo mano. En kama ber chakogo, nikech bende seche moko nitie project kichako gi omenda mang'eny ahinya, to which will gi objective kata gima onego tim, koro omenda ni e gima koro wang' neno. So aparo ni $1 billion kar chako to romogo, lakini ok onego bed ni en e giko. Ok en giko. Iwacho ni mano mana mar kete kacha mondo mi ochaki. Kosechako to dhi bedo kacha koringo e yo machalo nade. Ka pod wadhi nyime, wadong' mandake machok to wakaw yo mokwongo. Kama wadarango kanyo wadarango piny Kenya. Iwacho ni koro en achiel kuom pinje mantiere Afrika ma ugwe. Chogo e Afrika ma ugwe ka mano koro DRC nitiere kod koko mosebedo kanyo to ahinya mano e milambo. Iwacho ni milambo ma ugwe, South East, mano mar DRC osebedo kacha gi koko ma kinde marach, mano osebedo kacha ka ikelo kod jonjore, mano miluongo kanyo ni M23. Gino mosebedo kacha ka timore, komiti mochung' ne weche go mag wacho ni mag jolweny, mano ma defense ma bende osebedo kar kacha. Komiti ma kamano bende koro nobedo kacha kod twak kod jatend migawo mano Aden Duale. Gino mosebedo kacha ka timore nyakoro Ramogi Jwang'. Gidhi riwore kod pinje mamoko mantiere Afrika ma ugwe, mano moting'o pinyno mar Rwanda, Burundi, Uganda, Tanzania, ka irango gi duto nyaka piny Kenya. Koro sani KDF osechopo kanyo makoro gisechopo e pinyno mar DRC. Ka gichopo, en ang'o marito gi mbele kanyo? Wawinjane kaka ne jatend jolweny mapacho kae, mano Robert Kibochi, ne oloso motelo ne golo jolweny ma kamano wuok ka gidhi e pinyno mar DRC mondo mi gidhi giked mager ahinya gi jonjore mane pinyno kendo giduok kwe e pinyno. Wawinjane kaka ne giloso. Langu leo ni kuja tukiwa na wakuu wa jeshi kuja kuwapatia baraka zetu. Mkiondoka leo kuanza kazi ambao ni ya muhimu zaidi, na nyinyi mtaenda pale kuhakikisha ya kwamba wale wengine ambao watakuja na ambao tuko nao wako Eldoret watafuata, ndio tujiandae vilivyo, tukiungana na majeshi yale mengine kutoka nchi ya Uganda, wanajeshi kutoka Burundi, wanajeshi kutoka Democratic Republic of Congo, na wale wa Tanzania pia ambao wako pale. Kiwinjo Robert Kibochi koloso, Fred. Yeah. En ang'o mochuno ahinya mondo jolweny ma KDF ochope piny Kongo? Iwacho ni nitiere weche go mag ohala. Kopogore gi mano, ang'o ma ochuno ahinya ni jolweny nyaka chop e riwruogno mag jolweny mawuok e Afrika ma ugwe? Mokwongo, Cleo, wan gima ng'eyo mokwongo tik en ni ka neighbor ni nigi peace, to kata in e odi in gi peace. To ka neighbor ni nigi chandruok makagi kacha kendo lwenyo siko koni gi kocha, ni to kata in iwuon kama ininde ok in safe. Emomiyo ne en gima kare kabisa mondo mine sirkal mar Kenya koriwore nikech ing'e ni wan East Africa, ne wang'iyo ni kaber to wabed ni neighbor wa onge mora mora man gi koko e dalagi. To koro ne gibedo piny ma giyudo ni country ka country mondo gol jolweny mondo dhi okony
kedo gi jonjore mosiko mako DRC Congo ma ok nyal miyo gi thuolo mondo gitim biashara. Nikech iyudo ka Kenya ka nitiere gigo mabeyo mwayudo koa kocha to kendo nitie gik mawuok koni kadhi kocha. To this one nyalo mana timore ka wan gi peace in our neighboring countries. Koro miyo ne en gino makende kendo makare mondo mine jolwenywa ma Kenya ka owuogi yawuoyi mwatiego molony kabisa mondo gidhi gitiek njore makacha. Maginie en gima ne wadhi ni kopo ni watieke kata within 2 days to wasetieko joka mwagologi kama gipondecha to jowa duoga. Koro wan gima wa focus on en peace ma within Eastern Central Africa. Kore momiyo ne an gi kakibochi no kata ka jolwenywa no wuok dhi kucho to en gima kare mondo mi wakel peace. Inyalo paro kane okwan gi peace gi Somalia ka Somalia no siko ka gin gi lweny ka gi kacha. Jowa ne ok en safe ni yudo ka gibiro gi kidnap jowa giring gidhigo gi kawango gitimango. Emomiyo sirkal no wacho ni koro mondo mi wabed gi kwe e Kenya ka nyaka wawuog wadho agol jok makelo koko e Somalia. Kane jolwenyo cross over modhi Somalia to kwe nobedo ma wambende i Kenya ka mbom moko manosiko gore iye kacha nodhi motimang'o morumo. Koro miyo sani bende ne wang'iyo ni yot mondo mi wadhi wakel kwe DRC Congo nikech en one of our neighboring countries ka gin gi peace to wan gi peace. Kamano. Yes. Wacho ni higa mar 2011 piny Kenya no wuok mano Oktoba 16 kane giwuok ka gidhi e pinyno mar Somalia mondo mi gidhi gikel kwe. Meshak manya bedo ni achiel kuom gigo manya bedo ni timo nikech kata bang' higa mar 2011 ni kae mano waneno bende monj moko bende nomedore piny Kenya kaluwore gi piny Kenya bedo e pinyno mar Somalia. Piny mar Congo en mana piny achiel dierwa ka Uganda to wachopo DRC. En ang'o madhi timore koro sani? Wabed kod geno ni jolweny wako magidhi kacha ginyatieke mapiyo kendo giduogi nikech omenda bende nitie makoro lach manya bedo ni gitiyo godo bilion 5.5 kata nyaka mano bilion 6.5 mano higa ka higa kapo nono ni gin kacha mokalo higa achiel. Cleophas, mae gima timore, the economic aspect mar lweny ma Congo. Emomiyo Kenya nyaka donji e lweny ma Congo mondo kwe lweny. Namba achiel, en position kata migao ma Kenya omako e East African community. Kenya chalo wuoro kata jaduong' e East African community kuom weche mag ohala kod yuto. Namba achiel king'iyo tudruok mar Africa, East Africa gi pinje maoko. Ibro yudo ni Kenya ka ema pinje maoko gi nie gi embassies gi. Koro yudo ni pinje moluoro wa moko kata 6 kata 7 gite depend on embassies mag pinje maoko ma Kenya ka. Kuonde machalo Malawi for example kata DRC ibro yudo ni kaen kata Ujerumani to iyudo ni embassy ni ka to kucho gikete man office matin ma dhongere luongo ni consulate. Koro ibro yudo ka mano timore gi Amerika, mano timore gi British gi pinje mamoko gi. Mano nyiso ni Kenya otelo e weche mang'eny e Africa ma East koni. Koro namba 2 nyiso ni ka kwe onge e pinje machalo DRC gini to kata pinje mamoko manigi embassies gi kagi ok nyal timo transaction e pinje ka gitiyo go office maka. Omiyo kwadwa kelo kwe to tich maka dhi nyime maber to sama tijgi dhi nyime maber ka nitie gik ma medo dongo e economy marwa. Mogik iyudo ka DRC nigi around 90 to 91 million in population. Mano market monengo bed ni wa stabilize kaeto wawuok gi gikwa moko ka kwadhi uso kuno. To kwawe koko onya kuno to koko no bro donje piny mekindwa kodgi kaeto koko no nyalo biro kata nyaka irwa. Koro dhi miyo wa lose market mar piny manie kindwa kodgi kendo wachak wa lose market mar 90 million population man Congo. Aya, make gi kanyo ka oyweyo masani ka waduogo wadani mondo mi warangi bende en lweny kende manyalo bedo ka duoko kwe e piny mar DRC. Nochuno nyaka pinje mag Afrika ma ugoro mana jolweny. Ne onge kaka inyalo los kod jogi mondo mi otiek weche mag njore makamagi. Antiere gi welo kae Mesha Kodede kaachiel kod Freda Moke ma wanonogo weche matimore e piny Kenya kod mago bende matimore e pinje maoko. Nyinga Cleophas Oluoch chenro en mar Rupiny waduogo bang' yweyo masani.
ohala osebedo kalokore. Keto mwandu bende osekao yore manyasani. To ginang'o manyaka ing'e kapok ichako ohala? Kuonde mage minyalo kete mwandu? Ramogi TV biro yango ni kit ohala, kaka itimogi, kachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakoro mga juang, bende wabiro twak kod yawuoto nagi kod nyonagi matimo ohala, maweg kende, kachiel kod mago man kod lony e keto mwandu. Mana e chenro mar ohala gi mwandu e Ramogi TV kod an Lydia Okeyo. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Is the shore for the nywelezi? It's hanikwa. The S silent. Hebu tumado kwa hitio. Himbalas. Imekuwa ikiniambalas. Na unasendaje na niko kwa hii network ingine? Baby, sinatuma na Airtel Money. What is money? Make payments to any buy goods and pay bill. Deal ni deal. Dial *334# to activate Airtel Money. Hebu tuma za lashes. Unajua mimi na poverty. Tume social distance. Airtel, the most affordable network. Mimi naitwa Gitonga Mukonji. 35 years, yes, ni mtu young lakini bado ni jamaa amejipanga. Mzee alikuwa dereva tu wa bus. Mimi ndio kijana ambayo watu wa Manyata waliona watanipea nafasi. Tumetoka constituency ile iko na the biggest population. Ukitaka vizuri kwa siasa usipotelee watu wako. Na ningetaka kuambia vijana wengi ujisukume, ujitume mpaka ile wakati maneno itaingiana. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nakora makijua mwasedu kendo pod wantiere karka geni be kamintiere kacha iluo chendo yo makare to koro kapo dwa lose weche maga KDF ada winjo mana pacha Freda Moke mogik twak maka makata warango gi machielo bende okinyi makawuono Fred lweny ema nyaka tiek go kendo losgo weche moko mondo mi okel kwe lweny ema nyaka kel kwe loso bende samoro nyalo konyo koso jogo setem loso go tok ok di los gi janjore inene nade nitie yeche ariyo ka janjore kobiro kata komonji ten gi yor ariyo ni onyalo negi kata inyalo nege. In so many cases oseluong gi moket gi piny mondo mi gilos wechegi mondo kik waket lweny e kindwa mana kaka notimore e Nigeria between Boko Haram to gi government. No wuok kodgi mondo giwe dhi e bungu gikel koko to kane gisetamore to koro the only option ni koro nyaka wa smoke gi out kuonde magintiere. Koro e yo makende jo DR Congo osetemo kaka government mondo wuogi jo njore obalo gi sirkal makelo koko mondo mi giwe lweny makagi kacha mondo kwe obede piny ma DRC Congo to gitamore winjo. Koro no chuno ni government kose wuoyo kodu utamoru winjo koro nyaka angi ti gi force mondo gikel kwe nikech ing'eyo government ng'iyo jok ma en go kanyo DRC Congo tingo dhano to jogi ka onge kwe to nyiso ni kata mana biashara ma gitimo gin giwegi ok nyal dhi makare nikech gikia gima dhi timore in the next phase and jogi te ng'iyo ni to sirkal wacho ang'o e wach mar kwe mar pinywa koro miyo ka sirkal osetemo moluongo gi mawuoyo tamore koro chuno ni nyaka wagolgi gi thuon mondo mi wakel kwe ne oganda modak e piny mar DRC Congo. Koro mano kata king'iyo Cleo sometime back kane nitiere wach mar Mongiki kane odonjo piny mar Kenya to sirkal noluongo gi mowuoyo kodgi monyiso gi ni wawe magi mondo wakel kwe ne oganda wa modak e piny mar Kenya. Kano tamore tiyudo ka sirkal koro wuok mondo mi ogolu gi thuon. Adwa mi the latest
nyoro ne President of the Republic of Kenya ne request ni jogo manigi bunde e yo ma opogore ma oko e tok chik mondo kel bunde gi osarenda gibiro to gikoni an gi bunde taduoke nikech jogi iyudo ka ginego nyithindo ma nyithi school skunde mang'eny iloro nikech areas ma cattle rustling otimenewa iyudo ka skunde olor nyithindo ok nyal dhi school ji ok nyal timo biashara gimoro amora ok nyal dhi kanyo nikech gikia gima dhi timore koro sirkal biro wuoyo kodi mos to nyisi ni duok bunde ma in go mikelogo nek e kind oganda to kisetamori ni koro ok inyal duoko tinego japiny ma onge ketho inego nyathi skul matin ma owuok dhi skul tinege gi bunde ok wanyal bedo ni koro wachakwa wuoyo enimo wabiro mii jok ma onegi radgo e iye kuro mondo koro kaw bunde cha githuon seche ma gibiro kamano nyiso ni kata in be ngimani ni e kinda kuru gasumbi koro emomiyo DRC Congo bende kane jolweny odhiye sirkal osetemo yore te mondo wuo kodgi mondo giduogi gibed kanitie gino ma gidwaro to giwachi mondo winjruok obedi to ne gidagi koro emomiyo jolweny ne nyaka wuogi madhi kucho to jolweny mar DRC Congo samoro ok ginyal ka gin kendgi to riwruok marwa mar piny mar East Africa cha no yudo ni ber mondo wadhi kaka joka ng'ato kich wan joka ng'ato koro wadhi to wagologi wanyisogi ni koro nikech utamoru wabiro to ka ginyalo yie ni bang' ka jolweny osedhi kucho to giyie bedo piny mondo giwuo taparo ni sirkal biro miyo gi thuolo mondo giwuo and within a very short time wabiro neno ka yawuot otimo ang'o oduogo Kenya ka waywe mane geno mag jo Kenya duto kumoro moro ma gintiere Meshak jolweny igole mano wacho ni ne gin quick response mano bade mano mar KDF wacho ni gin jogo manya bedo kata karengo e yo moro mapiyo kendo girakore gi wasigo e yo moro makare ntiere kuonde moko piny Kenya ka manya dwaro jolweny makamagi oganda moko bende koro sani ka penjo ntie thuolo maboneno ka jolweny machalo kama gitiere gwengego mondo mi okel kwe gwenge mikwale dhok mana kaka Freda Mokase wacho karka ntie gwenge ma Baragoi wani gwengego mantiere Baringo ka irango counties mopogore opogore Lamu kuonde ma jonjore osebedo ka thoro bede ahinya bende chik ma kama ponono wanyalo range koso nyaka warit mana riwruok mag pinje mangima UN mondo mi ochuoga wacho ni riwruoge mag jolweny machalo kamagi mondo bi ka ne gin tiere pinyno mar Somalia ne gin kata kod AMISOM sani koro piny makoro riwruok mag East Africa ka bende koro gin gi riwruok machielo mag jolweny bende wadhi neno moro amora ma jopiny Kenya wawegi warito alworawa o kata koro mana piny mar Kenya ka magwa nyalo bedo mopogore matin gi kaben njore kata riwruok mar jonjore madhi nyime e Congo ineno ka njore machalo mwasewinjo kaka ma Somalia kaka mane waneno e kinde machien Nigeria Boko Haram kata madhi nyime e Congo to gi mamoko mwasewinjo historia kaka Sierra Leone gi mamoko gin jonjore ma oriwore ma agenda gi en dhawo gi sirikal manie telo e sechego but njore man karwa en moko mag kabinde matindo tindo ma samoro gilaro mana pith machalo dhok kata gilaro kuonde kwath ma dhok onego kwae gi gik makamago so marwa ok wane ka seche moko nikech chike ma wan go matayo piny Kenya wacho ni jolwenjwa onego ritwa from external aggression gik ma oko kadonjo njore mawuok oko kadwa donje pinywa so emomiyo jolwenjwa ok wabineno kanie iye ka kweyo njore matindo tindo mag kabinde madhao ibro mana neno police kae maketemo keto law and order so mak mana kopo ni waloko chikewa eka koro wanyalo yudo ka sirikal okelo jolweny mondo theg jore bila mwaneno e kind kabinde matindo tindo e iye ka to machielo ma bende duong' ing'eni ne walan ne wasomo lessons moko e dhiwa Somali the UN no se recommend anene ni kaber to ka piny manie bathu ma utedorugo nigi njore kata lwenje bilago to ok ber ka jolwenju ema bedo iye kanyo nikech jonjorego koro biro attack directly kaka joma retaliate emomiyo ne waneno attacks mang'eny bang' kane wadonjo Somali nikech wan e border achiel gi Somali kaber to mar Congo ni opogore nikech nitie piny moro e dierwa koro kata ka jolwenjwa ni kuno to biro kawo gi thuolo
gi resources mang'eny sana kaka jonjore mondo gikal piny ni magichop irwa mondo gi retaliate. So en gima owinjore mondo piny me bathu tik kik ubedgo gi lweny. Kaber to pinje machiel mamoko maboyo emonego kel jolweny. Koro it is proper mondo Kenyan Army obedie Congo kanitie piny moro e dierwa. Haya, erokamano ahinya michako dede kachako da Freda Moko nyakwara Mogi Jwang pod wantiere kar kae. Wach matimore Congo pod wabiro medo kelo ni juma ne gi jumbe mabiro kapod wantiere Ramogi TV kae. Wageno ni ok en kata lweny madhi nyime Congo ka gino ma yo mar nyayo kwe odhi nyime mane pinyno ma DRC. Wabiro ka wakelo ni weche go achiel kachiel. Duchi ma kawuono chieng' wuok tich tarik 14 dwe mar 11 jo goro mongirore mago maromo 51 mago mane owal kod jatend piny Kenya William Ruto mondo mi okony jotend migepe mopogore opogore mane koro owal e migepe mopogore opogore. Odiochieng' ma kawuono ichako kodgi 9. Ere kaka gidhi timo odiochieng' ma kawuono koro gino ma itimo mane wacho ni koro idhi piedhgi. Koro ka ipiedho jotend migepe mago jogoro mongirore migepe mopogore opogore, ere kaka gidhi bedo ka odiochieng' ma kawuono nitie moko mapek ma bende dhi bedo kata ka irango mano kochako okinyi ma saa 3 mar okinyi nyaka orom kanyo odhiambo ka saa 11 mano nyaka orom kanyo saa 12:30 ka odiochieng' ma kawuono bende onagi dhi bedo ka rita ahinya ni mochung' ne arita kwe mano jagoro mongirore migawo makamano Raymond Omolo. Ere kaka odhi bedo kar kacha. Kata kamano nitiere wach ma bende irito mondo mi ochiw ler e wiye mano kaluwore gi jal machielo nyadendi machielo ma bende ne oyier kane wale e migawo mondo bed jagoro mongirore. Gik mage mane ok oluwo yo makare. Wacho ni mana achiel kuom jogo mochwalo ng'ur wacho kanyo ni en ne ok owale kotenore kod chik kata ne ok ochopo kata mbele aput mane dayo dhogi. Odiochieng' ma kawuono ka ipiedhogi kata ka ipuodhogi bende gidhi bedo kar kacha mondo mi giduok penjo kaka gidhi tiyo ne oganda jo Kenya. Odiochieng' ma kawuono mana mapiyo Fred Amoke, odiochieng' ma kawuono ka chenro gi duto chaka ayanga en ang'o ma wariti? Iwacho ni en vetting koso dhi bedo conveyor belt? En maro wacho mana wachopo aya kaluru udhi adhiya bende tik moro madhi neno malich ahinya mopogore gi moro neno ka ni puodho jotend migepe. Erokamano. Mokwongo an amor gi process matimore mar vetting. Emomi iluonge ni vetting. Jowa dhi face jo parliament committee ma timo vetting ne PS. Onge ng'at mabiro dhi mbele kacha madhi ni en koro sekawe kata ni koro ikale akala ni gini otimang'owa isechopo mbele wa koro kala mondo mi inidhi bed PS. Gidhi ng'iyo kuku mar ng'ato ka ng'ato, gigo misetimo marach. To an gadier ni ka wayudo ng'ato ma gigege osebedo ka ok dhi kare, to wabiro kete mondo mi obed kando. Koro nitie gigo mang'eny madhi timore mopogore gi mano timore e tend migawo. Jogi nyicha gidhi e normal process makata jok moko modhi ni kia odhi e court ni mondo mi ostop Sylvia Muhoro mondo kiko bed vetted ni nyicha ok odhi e the normal process. Bende nyalore ni ng'ato nokalo kamano adier. Onge gima kamano mane nyalo timore. Mokwongo en owuon modhi e court ni ne ok en e panel mane jo nyako ni dhi apia e mbele ne. Koro seche mane ok en e panel en ong'e nade ni nyako ni ne ok odhi apia e mbele committee. Koro ka en gi evidence moromo to dhi adhi e court, to gima ng'eyo ni onge ng'ata mano opiedhi ma nyinge nokalo kane ok odhi apia e mbele PSC. Koro seche ma gini dhi timore ne jok mano yier 51 gi gin jok mano kalo te e lwet PSC mano ng'igi mong'i gigegi te mane opiedhgi ni mondo koro gibi e next level ma koro gidhi neno jok manie parliament mabiro puodhogi. Seche ma gini dhi timore e parliament, an gadieri ni jo parliament dhi miyowa the best madhi konyowa e Kenya ka mondo mi wachop goal mar the government ma projects duto magitemo timo.
Aya, mana kamano Meshak, kawuono ka idhi chako odgi ochiko kama gintiere kar kacha. Bende gazet ma pacho ka ochiwo ler ni gin mage ma idhi chiwo. Gazet ma Standard ni kodgi kanyo ka irango gi ochiko duto. Ka okinyi kaka gidhi chako nyaka giko, gidhi e yo machalo nade. Mano ka mokwongo kanyo dhi chopo kanyo Julius Korir, kamachielo Chris Kipto dhi bedo kar kanyo mano mar National Treasury. Kamachielo bende nitiere Philip Kelo ma bende dhi bedo kar kanyo karango wechego. Mano entiere migao mano migao mar pur ma pacho kae. Kaka machielo kanyo kang'oromo kanyo sa Beach Ginus Raymond Omolo dhi chopo kanyo. James Muhati bende dhi bedo kar kanyo mano mantiere migao motelo kod Eliud Owalo ma bende dhi bedo kar kanyo mano mar ICT. En bende ne achiel kuom jogo mane ntiere IBC ka irange kar kanyo. Kamachielo sa Beach Onogo gima dhi bedo kanyo en Hari Kimutai ma bende ochung'ne wechego mag le. Wacho ni mago mag jamni ponono kama gintiere kar kacha. Oganda rito mana penjo mapenjo Freda Moke. Ma dhi bedo conveyor belt kose vetting moro. Wacho ni donje garini wakal kodi chop kama chielo ka. Bende penjo moro malicha yemi dhi penji. Ageni penjo mar net worth chako duogo ka kendo. Warito gi ahinya kochako kawuono. Cleophas, we are program at in Fred on this. Apparently, one gi along journey kogi ke weche mag vetting public servants. Nikech one gi okang'eyo ni dobed ni one gi conflict of interest e kind chike matiyo to gi gima wagombo kaka jopiny. Nikech a constitution one gi chapter 6 ma onengo bed ni nono weche mo dil gi mibadhi mora mora ma dipo ka ng'ato sebedogo e kinde machien madimi jopiny bed gi to kata gi geno matin ni dipo ka iromo gofisno. To kwa chopo e parliament to wadwaro ni mondo okang' ni okaw e yo malong'o. To namba achiel iyudo ka jogo ma ni e parliament ka moko kuomgi oko mit okenge gi mondo mi gichop nyaka parliament. Koro mondo kaka gibed mondo gi chuo tiend gi piny motegno ni ino kidhi nikech ok meet threshold mar chapter 6 onge. Moko kuom gi nie parliament samwa wuoyete to nigi cases e court ma kata kiny judges nyalo wacho ni oyudi guilty. Koro ng'ata bilani itidwa ni ovet ng'ama chielo nang'o mo en sure ni ng'ani ok chilo mora mora pok omieno. So aparo ni it is more or less of ticking the box mondo mi wachop kama wadwa dhie. Kata napenjo winji wacho ni dhi duogo ni odhi duogo, yes, net worth ni enadi an gi mali machal kama. To seche mwapenjo kata net worth go waonge gi any other agency kata kaka KRA to confirm ni sama wacho ni an gi net worth mara billion be achulo tax maromore gi net worth mawacho ni. Onge gi machielo ma confirm en namba kamoro kanyo ni in gi omenda marom nade an gi net worth marom kama kali dhiyo. In gi to ka otem ni dwago kogno e gimoro tiwinjo ka division osewuok jokoni go uwi ni ng'ane ok unyal to kabila mo ng'ano ae bendo osechako go uwi ni ok udwa geng'o ne wuodwa kata udwa geng'o ne nyarwa. So aparo ni watimatima gigi to tick the box but ok wadhi chopo kama joma nondiko constitution ni gombo ni mondo wachope nikech joma nondiko chapter 6 ne gombo ni Kameshak nigi chilo moro momiene matin to mokwongo kata ker no nengo we nyinga kokwongo mondo chilo ni arkwonga dhi e doho ma yale matieke kae to koseyud na ler to koro koket nyinga to en gima ler ma jopiny te ong'eye. Bende wan gi geno gima kamano nyaneno mana mapiyo ni chieng' moro mano kare mar katiba ma Thurka chapter 6 ni ponono wanyalo nene ka itiyo kode sirkal ni mara Kenya Kwanza. Yes, en gima nitiere makata seche mwawuoyo kodini en gino ma sirkal ng'iyo matut kabisa. Ma sirkal ineno ka cases ma koro ne nitie kata manyo mako deputy president no gol gi nikech ne onge evidence manyiso ni gima kamano notimore. Koro nitiere gik mang'eny manyalo timore emomiyo iluongo ga sirkal ni sirikali. En nitie gigo modino man iye ma jok moko ok nyal timo ok nyal winjo joma ni oko. Koro iyudo ka
seche moko in the public domain inyalo paro ni Fred en okao omenda maromo kama okano to kare en gimo keti to nitiere ni waonge raba manyalo rucho gimoro mosewachi koro king'iyo sirkal mar Kenya Kwanza kawuono gino mokwongo ng'iyo matut kabisa ni to kindi gi weche mag mibadhi chalo nade koyudi ni in gi weche mag mibadhi to ok inyal donje sirkal mar Kenya Kwanza integrity issue ging'iyo kabisa eyo kuondolea Rigathi Gachagua kesi haijatosha. Wale watu yote mliwekelea makesi muende mtoe hiyo makesi, kwa sababu ni makosa kubwa sana kutafutia watu obvious, and I can tell this without fear of contradiction, that if the Deputy President Gachagua was not the Deputy President of the Republic of Kenya, his case would not have been withdrawn. It is being withdrawn because he is the Deputy President of the Republic of Kenya. That is an abuse of the criminal justice system. Because there are many Kenyans also who have cases before the courts of law, whose cases do not deserve to be in the courts of law. They cannot get their cases withdrawn because they are lesser beings. Tukasema hapo mkitufunga labda mtuue, hii ingine yote ni mambo kidogo. Wale waliokusaliti wakakudhulumu, their intentions were to harm you, but God intended good so that you may save the lives of many of our people. Save their lives by restoring the dignity of our economy to an economy that works and one that creates wealth and job opportunities for our youth, ili waacha kupotelea kwa pombe haramu. Ero chenro mopogore opogore ntiere kar kanyo mesha kudede wach ma James Orengo wacho mano kutenore kod buche makore wito oko kachel kodaka ma Rigathi Gachagua kod Kimani Ichung'wah. Inyalo chiwo paro machalo nade? Kang'iyo gima Honorable Kimani Ichung'wah gi Governor James Orengo wacho to awinjo ka an gi luoro kaka ja Kenya ma kawaida nikech nenore ratiro ni jogo mochung' ne weche ma ng'iyo mibadhi ok gin jogo manyalo timo tijgi e yo makare nikech e kinde machien akia ni juma achiel koso jumbe ariyo machien ne waneno ka DPP owuok kendo wacho ni moko kuom gigi ne ochune gi migosi Kinoti gi joma moko mondo mi oter ochwal cases gi e doho. To sechegi mwawuoye ni pod en DPP en Director of Public Prosecution. Nyiso ni ka sirikand cha gimotemo wacho in short ni ka sirikand cha ne nyalo chune motim gigi. Sirikand ni be bro chune motim gik mamoko. Manyiso ni samoro Orengo nyalo bedo right. Sirikand ni osechune mondo gol cases gi. Sirikand cha no chune mondo ket cases gi. So awinjo ka an gi luoro. Iwinjo ka ni luoro. Fred ya bedo in bende ni gi luoro gi sirkal masani koso nikech o confirm ni nyalo chune. Ineno gima timore. Orengo is very clear. Ni nitiere jomoko ma bende nigi cases e court ma ok onego tim ang'owa ma ok onego bedi. To mane momiyo ni winjo ka Deputy President Rigathi Gachagua wacho ni jogo bende man gi cases e court manok yang negi wach mondo gol cases ailago. Nyiso ni both parties agree ni nitie jok minyalo yang negi wach mater matue kata ma cases gi ni e court to ok onego gibed ang'owa e court. Koro ka nitiere ng'ato ma ineno for example mbunge ma koro nie jela sani miluongo ni Waluke mare nobedo notere court ma court no yude guilty. Koro ka court oyudo ng'ato guilty to nyiso ni ng'ano you are innocent until proven guilty. He was proven guilty. Gachagua was not proven guilty. Nitiere jogo manluwo nonro mag cases makagi kacha. Koro kane giluwo case mar Gachagua magiyudo ni ok en guilty, then they withdraw. Koro miyo kata ni ji nitiere wacho ni ogol cases nikech en the Deputy President to an mano to podo ka yiego matin. An aneno ni jok maluwo case manono case no yudo
ni oonge case to answer. To neno onge bende. Neno onge. Ng'ama nyalo chung' mawach niya, an naneno ka pesa ni ogol ka, oter ka 7.2 billion. Onge. Koro do you want us to say ni case ni obeda kucho, odhi mbele gi case to gimo yalonge? Aya. Maro pacha Fred Amoke mabende wan go e studio kinyi maka wuono. Wata mana nono weche gi kaka gintiere. To bende nitie thuolo ma ja Kenya machielo biro bedo kata ka wach na dieri wayudo ratiro maro. Wachopo e giko mar twako kinyi maka wuono. Wach mogik mara Mesha Kodede kod Fred Amoke okinyi maka wuono. Tadani gikete mana kotenore kod chal mar oro e piny Kenya. Counties makaluo yudo chiemb kony juma mokalo. County ma Migori, Homa Bay, Kisumu, Siaya, nyaka sani bende wachomo kama sirkal osechako chwalo konya gi counties mamoko mabende koro osemede list, osenywangi listi mano ma jogo manigi kech ere kaka wanya dhi nyime. Magi duto wakete dakika achiel koro pogru nus ka ng'ato kawo mang'eny na wadi ibo kawo mana seconds apar kede dwa tieka chako di Meshak ka watieko gi wach mari mogik. Aparo ni en gima ber mondo sirkal noter chiemo mar kony e gwenge te ma Nyanza kama dipo ni nitiere oganda man gi kech ma oidho yo mamalo. Bang' tero chiemo wabro wacho weche modong' ka nitie siasa iye wabro neno, ka onge siasa wabro neno, but koter chiemo to nengo ji receive kendo jo Nyanza oyud konyruok kuom jogo madwaro konyruok. Ero kamana Nyameshak. Fred kwa tieko gima wacho ni chiemo is necessary. Awinjo ka jowa mang'eny dwa chako kelo siasa e wach chiemo madhi e luo Nyanza. Jowa mang'eny chandore e kuonde motuo e Nyanza kacha. Kik waket siasa nikech sirkal sani ok en diere siasa mane wanyalo tero chiemo ni mondo odhi ogonwa ombulu. Sani sirkal ng'iyo ni wan kaka jo Kenya onego wabed gi yot. Koro miyo seche yot mokwongo en ni ne sirkal okawo luo Nyanza oyudo ni en kama oro nitiere, to kendo jowa mang'eny chandore. Ane mana chung' ne chiemo diere moko kae mane the president ne distribute e higa ma 2019 diere COVID. Chiemo ma itero president of the Republic of Kenya ok kete siasa. Omiyo seche mano wacho ni mondo chiemo owuog odhi e Nyanza no tere nikech en achiel kuom gigo manyako tim kaka president ma the Republic of Kenya. Emomiyo jowa wa receive chiemo, wayudru chiemo ni kendo government biro temo mondo jowa manigi shida walosi mondo watim ang'owa waket chiemo obed ne jowa seche duto mawantiere. Ero kamana nya Fred Amoke, ero kamana nya Mesha Kodede kwa milutho matoko e Ramogi Tv okinyi maka wuono. Ni jaera mar Ramogi TV wagoni ero kamana nya kuom kete kae sa rio sekalo kanyo dakika achiel mar okinyi. Chenro mabiro en chenro mar kaka wanene kod nyawadwa Victor Otieno Juma mabende koro nitiere kar kae. Nata ye chenro nyinga Cleophas Loch oriti masani. Machiegni nyakwara Ramogi Ajwang' e chenro mar ngoma owake. Wuok tich wakelo ni ngolo manyien. Tich ariyo Ras Reggae owake. Tich adek en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen kama nene waterie golo machon. Tich abich Sukus owake. Kete manaka kod Papa Vic ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10:15 odhiambo nyaka saa 12. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala.
tich adek ka tich adek saa 1:45 mar odhiambo. Mane Ramogi TV. Weche ng'eny sa matin. Nyakwar Ramogi. Kaka jokanyana, ere kaka wadhi gore gi jogi e yor loso mwandu? Wawinji maler, penja ne penjo main godo no. Ng'ato kik iluong ni mwashemewa kapok otimo gimoro ma heshimika. Tini jopiny. Wang mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lao ohala chik. To sane makuru chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch jopiny tudri gi jalendo Trevor Mbija saa 3 otieno. Mane Ramogi TV. Kik bai. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin giwere monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kelo malit ne masongo adhiya. Very good. Riuri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo. Onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni. Namba mar SMS en 23600 en penj laktar. Kendo kawo simbi. Wadhi kawa simbe jowinjowa jonenowa. Mane Ramogi TV. Ngima iye okikore. Samoro rieny. Erokamano. Kawuono biro wacho mana weche mamoro. Ka samoro to iye tek tweta. Ana yie mondo atho, to kayie mondo itim gik midwaro go. Seche moko jadwar lokore le ma ipedho. Shrata. Jogo mane yiero lokore jasiki maduong'. Nikech timbe ne njore, to kendo jawuoro mapok anenoga. Indiwe mondo thodo kwa ywak. Ng'wech en mar manyo hera. Hera mar adieri. Hera ok chiwre nono, nyaka ichiw hera eka iyud hera. Dago ngima kendo yudo hera. Ji te mantiere odni oheri ahinya. Tapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mane Ramogi TV. Lwasi mar ohala osebedo kalokore. Keto mwandu bende osekawo yore manyasani. To ginang'o ma nyaka ing'e kapok ichako ohala? Kuonde mage minyalo kete mwandu? Ramogi TV biro yango ni kit ohala, kaka itimogi, kachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakoro mga juang', bende wabiro twak kod yawuoto nagi kod nyonagi matimo ohala, maweg kembe, kachiel kod mago man kod lony e keto mwandu. Mana e chenro mar ohala gi mwandu e Ramogi TV kod an Lydia Okeyo. Qatar. Piny Kingi, Sheikh Tamim Hamad Al Thani. Timbe 32 rakore ka wengegi giketo e okombe adhula mar nyadhi e piny mangima. World Cup. Obiro bedo tim mar Brazil, France, kose achiel kuom pinje Afrika ema biro kelo okombe no kuom thuolo mokwongo. Adhula ogoyo tach. Kete mana e kuku World Cup wuok tich nyaka tich abich saa 7:30 odiechieng' e Ramogi TV, Citizen Digital to kod View Sasa. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Ken gi passion to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro makama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'ao. Mane Ramogi TV. Chiemo kelo wa kanyakla.
ibedo kod paro mabeyo mag chiemo motedni. Karibuni. To will kod kaka itedo kit chiemo no manigi suya kod ndhadhu mamit. E chenro mar tedo gi chiemo, wapuonjore tedo kit chiemb luo kod chiemo manyasani. Koro kigolo ring'o ting'ade kama. Tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mane Ramogi TV. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Duto te en miyo. Manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere, aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8. To ibonwa ngeso ka ngeso, saa 7:30 odiochieng'. Mana e chenro mar mine nyalo. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Oyawre nyakore mogajwang' kamoro moro ma intie en okinyi moro machielo tarik 14 mar dwe mar 11 higa mar 2022. Warwa kini machiegni e chenro ma kaka wanene kaka pile ma en chenro ma bende fuono kendo kolo weche buora mamulo ngima oganda oluo kaachiel kod oganda jo Kenya. Kaka pile chenro ni endi wan kod yawuot luo mowigi timo jere ma bende biro konyo fuono weche ma ka kod kacha. Kuge kaunti ma Kisumu yena mona chak kod jafwambo matuklu iluongo ni John Riaga. John Riaga ka en kaunti ma Kisumu oyawre kendo machiegni kaka wanene ma kawuono. Oyawre ahinya VOJ e kaunti ma Kisumu kata Europe wachiew maber. Aneno ka chieng' tucho kokato gima nyalo wacho manyien en ni koth moro osebedo ka gowa ka. Aparo ni awinjo kamoro e chunya ni kamoro chiemo nyalo betie. Wachiew maber Victor. Arwako jowinjo waduto kod jonenowa e chenro ma kawuono. Erokamano ahinya. Kinyiso ni mane maber ni misebedo kelo Kisumu kono to mane marachni? Mapiyo aparo ni maber abro mana wacho ni wagone Nyasaye erokamano ne ngima ma wasebedo godo. Aparo ni en gima ber wapuoyo duto. An gi weche adek manyalo wacho ni ok be nyado wacho gi mapiyo ahinya. Mokwongo juma mokalo ing'eno kwa yudo thuolo to kana donjo ka to direpe mag taxi mochung' ka nochunga monyisa ni nitiere wach moro machando gi ahinya mondo awachi ane mondo wang'i ane kinyalo kony. Nitiere kuo mar geche Kisumu kama sani ohonore kichungo gari kate kanisa ilemo to kiwuok tiyudo ka gari onge e parking kaka kuonde mwawe geche gi kuo moro osebet kani kanyo to ok en gima ber ahinya. Juma mokalo bende ne an e kor gwenge VOJ ne wan gi meeting e school moro mar iluongo ni Karabuk. Ne wan gi chief miluongo ni Churchill to wach moro nowuok kanyo ni nyithindo manyiri mako ich kapod gisomo kendo ne en gima lit kendo noseyudore ni nitiere jonyuol ma ka nyathi osemako ich kendo koro dwa we skul
tiyudo ka gigolo nyithindo gipando nikech wich kuot kata giprotect jogo ma otimo tim machalo kama. Aparo ni nyaka koro wariwre duto kama wasechopo sani onego wang'e ni somo en gima is very important ne ji te. To ka ng'ato dwaro ucho somb nyathi nikech omiye ich kato iumo gi e kor gweng', aparo ni ok en gima ber. Koro akwayo jonyuol duto mondo wariwre kanyakla. Mogik Victor, wach malit e chunya kani anyuola wa ma dala Kasipul kacha jokanyo nyacho cha waweto achiel kuom minena luwo ni Sara Otumba manyocha magoro lal godo. Koro kuyo mara ka waikore mar ike ka kamano to machiegni uru kendo. Poleni sana erokamano nya Fred oyawore kendo machiegni. Oyawore nya Victor. Go erokamano kuom yudo thuolo kendo bono wachako bet ka odiochieng' ma kawuono. En odiochieng' ma jaber kendo amoso nyikwara mogi duto kamoro amora ma gintie ne oyawore uru. Erokamano. Ang'e ni sebedo kilo weche buora achiel maber ni achiel marach ni. Wach maber na gi marach na gin weche modwa kiewo. Wachak gi marach na en wach siasa manyogore kama ni poge ji chiemo. Chalo mana jok mokawo chandruok mar jomoko kae to bedo ber ne ji. Okelne dhano chiemo mani ipogo kendo ber ndi ka dhano yudo konyruok. To mak mana jomoko ne oloko chandruok mar jok makamagi denyo koda midenyo mar jok mamoko giloko paro siasa. Koro miyo ne en wach ma ok ber. Aparo ni nyiso ni pod ok wabedo koda lony kendo waonge gi wich kuot. Wach machielo ma bende ok omora ahinya wasebedo kwaluwo ka en wach mar onge mar arita kwe pacho ka ma iyudo ka koro ahinya bombe ma Nairobi, Kisumu na Nakuru gi bombe mamoko ma koro jonjore man gi ringo koda apiko to gi mamoko chwa ji pala. Miyudo ka ng'ato ma simbe o ma ong'we yamo kaeto kijende gi chak lokore koro chak chuo ng'ato pala. Miyudo ka ji mathoth sani koro ntiere e ute mag thieth kalure koda weche mag onge mag arita kwe machalo kamae. Wach momora en wach ma koro piny owacho mar Kenya jo yango ni giketo tenge $1 billion mar biro loso kar loso rech e dho nam Lolwe. Wasewuoyo weche mag ng'iyo kaka nyalo los rech manyalo konyo pur mar rech kaluo nikech wang'eyo ni weche mag dhi gi pur mar rech en kuonde ma economy mar jokanye nam otenore. Koro ageno ni en gima kobedo implemented ma mibadhi ok odonje to nyalo biro kelo resruok maduong' ahinya ne jowa. Erokamano ahinya. Edwin oyawore. Oyawore ahinya Victor. Ng'e nitie weche mang'eny misebedo kiluwo achiel kuom ng'e lipod mar Asla Fund manyora nyime wale pod tut maragulu. Mar Asla Fund. Erokamano. Mane maber ni mane marach ni misebedo kiluwo kaka jafwambo gi keyo. Erokamano Victor, ambe amoso nyikwara mogi kendo amor gi chopo ka. To wach mapani osemora en twak madhi nyime Egypt ma sani koro okawo wach ni direction maber nikech chonen mar wakwayo pesa ni mondo konywa wambi waked kod lokruok mar kor lwasi. Sani king'iyo kaka twagno dhi mbele en mar keto mena, en investment. Koro kar mondo warit mondo miwa pesa to wang'iyo kaka inyalo ket mwandu e yore maler ma oketh kor lwasi e yo moro amora. Apani mano e yo manonego kaw chon. Omiyo ang'e ni mano pod gima wadhi twak e mbele. An mana winjo ka gima nomora ahinya. Gima ok amor go en ni nyocha wagolo jolweny madhi Congo kendo budget wa kanya en gimoro 4.5 billion. Billion 4.5. To seche makamago counties 31 nigi ngaji makeyo. Ok ang'eyo ni kaka nwatero jolweny Somalia nitie lessons mwaseland to bende bedo ni Somalia wan go gi kiewo mochando ahinya. Ne ni nyalo miwa siso mar tero kata reason mar dhi Somalia. To makoro wadhi go Congo gi budget mar 4 billion sani gi sama kaka wawinjo ni. Ok apar ken gima timore sama owinjore. Pesa no ne wadware kamoro. Donge koro waseyo jo od bura nikech Committee ma Defense and Foreign Relations nyawo puodho jogi. Sani jo od bura onge gimwa expect kuom gikopogore gi puodho kata PSS ma sani dhi mbele gi. Onge kaka od bura kako chalo sani. Okane kan tie gima warito mondo wawinj ni ok gipuodho. Jo warito mana winjo duond jowa matin manie iye kanyo ma wigi nyalo bet ni ok dhi kaka waneno kaka dhino nikech od bura to koro sani warito ni gin gi puodho to kalo. To nyaka pod wapar negi ni kata kupuodho to ma ok wamor. Erokamano. E yo machuok otemo wacho kanyo ne bunge
otemo pime kod tond nyange kata conveyor belt ikete to dhiro seneno gimoro man ga counter kidhi ng'iepe supermarket yes kiketo kama to odhiro mwandu eno ywa ero kama nenya mana ka wan kodi wacho kanyo ni imora anya gi bura mosebedo ka dhi nyime e piny Misri mar COP27 kapok winjo chuny wach aparo kanyo ni wan gi duond jatend piny Kenya Dr. William Ruto ka en bende wuon nochiwo twak mare mochwiny ahinya to nero mosebedo ka dhi nyime piny Misri bende podhi nyime nyaka kawuono bende wan kanyo kod duond Migosi Raila Amolo Odinga jabete moyedhi mochung' ne dongruok e pinje mag Afrika mabende nochopo kanyo mar chiwo ka pinje mag Afrika onego beni jo ikore ne keto mwandu mora mora e yore mag rakruok kod midhiero mikelo kod chandruok masani koro neno mar futo mar kor yamo. Wawinjen na kaka William Ruto daktari ne oloso ka en e piny Misri e wach mar climate change. We are intentional about directing our efforts towards conservation, bringing new green economic opportunities and rewarding local communities. We would like to see that the climate benefits accruing from our efforts are also monetized and contribute to our economic development and COVID-19 recovery strategies. It is important to reiterate that in the past, the massive contribution of countries like Kenya to global decarbonization efforts have not been adequately. Basically divert funds meant for development into private people's pockets and scares away the private sector from investing. And that's the reason why all African governments must address this animal called corruption head on. If we do this, then we will be able to attract more private sector investment into our country. So it's China, which is more of a controlled economy, is attracting much more private sector investment. But because corruption is banned in China, and it is actually it costs people their lives if you're found to be corrupt. This is what we need to do, introduce in Africa. Zero tolerance to corruption. Wach mangima mokalo ma jotelo ariyo go loso kane gin e piny Misri. Edwin ne buko wach kiwacho ni wang' ni beti mor ni mar chal gima wacha ma jogi osebedo ka wuoye obed Paris obed mano timore Scotland cha weche osebedo ka nitiere mak mani keto gige time ma osebedo ka onge pogruok mane ma dhi bedo go to Kenya oyudo ang'o? Victor, pogruok mantiere ni chon ne wach mosebete ni Afrika winjo pek lokruok mar kor lwasi mabe ok gin magikelo ikele gi pinje mosedongore kendo wan wakelo mana chiegni 3.8 kende mar ketho kor lwasi. Koro en ga kwayo ni gikonywa gomenda to kineno kaka gima timore Cairo sani en ni ji loso deals mag investment. Koro bedo ni wakelo investment waketo mwandu e yo makare ma ok bi ketho kor lwasi. Koro mane gima wang'iyo iketo mwandu mar omenda marom nade tikikete to kikikete yo ma katikete yo mabro geng'o kethruok mar kor lwasi. Deals ma Kenya no yudo mag gi UK kede en 500 billion. Pesa mang'eny ndi. 500 billion en pesa mang'eny. To en mar loso gimo kaka minyayo teko stima yo maler kaka solar, entiere geothermal, entiere dam moro midage Tana River cha, the Grand High Falls Dam. Mage yore mani wacho ni koro idwa konygo mondo kik waketh kor lwasi. Mago keto mwandu. Mage gik mana wacho ni mora nikech koro ma en investment. To okang'e ni nyaka ne wadhi Egypt, nyaka ne warit COP mondo ka gigo timre nikech Kenya gi UK pod nyalo romo e yo mopogore to gi sign deals go. Koro bedo ni otimore COP27 be onge wach wan moro en mana notimore. Victor be ka wiya poko wil COP27 tiende ni wasebed gi COP moko 26. To kila COP ka COP biro gi geno mare gi promises gik machalo kamano. To mang'eny ok osebet ka timore kendo singo ma pinje moko osebet ka golo $100 billion mano nego ni golo kane wa Copenhagen, Glasgow
pog gitimo. Koro geno en mana ni kikelo wach mar omenda koro jaket mwandu ema biro. To biro keto mwandu odo konyowa nyayo teko stima. Koro iketo mwandu no to wang'iyo kaka inyalo nya teko stima ma ok bi ketho kor lwasi. Ma wabro bet gi stima maler, koro waduoko piny stima moko ma iloso gi kaka diesel manyalo ketho kor lwasi. Apani mane okang' ma koro wagoyo wang'e. Erokamano nya. Fred, ang'eni ni gima isebedo kiluwo matut mokalo en midhiero momako piny mangima makata mana chandruok mar gik ma dhano timo wanene Kenya ka kata mana pinje maoko. En ang'o miparo ni Kenya noyudo e burani? En penjo matek kabisa, to adwa kwanye gi kama dho jakom Migosi Raila Odinga kachiwo twak mare nyolosie. Kochako kendo e twak mare no wacho ni paro manyalo betie maber ok en ni kopni obeda kaka kobe mamoko mosebedo. Nikech higa 5 mokalo ne wan koda romo machalo kamae e piny Morocco. To kendo promises mano ochiw kanyo nyaka sani ki follow gi up tibiro do ka chiegni ni atamalo mathoth pod ok otim. Koro miyo kata doko ni en tiere kendo promises kaka Edwin wacheno ni kamoro koro nitiere change mar tactic mabiro ae kuom promises to koro gidonjo ka gidonjo investment masamoro nyalo attract kata nyalo miyo siso mar jok madwa keto omenda gi e project machalo kamagi nyalo biro loko to nyalo bedo mana matin. Nikech kaka wang'iyo kata wang'eyo pile ni poth pinje ma ketho lwasi e atamalo mamalo gin pinje momeo. To pinje momeo gi kinde duto ka gibiro e romo machalo kamae, juma mokalo ncha na atemo pimo romo machalo kamae to koso do chal mana gi devolution conference kaka iwinjo jakom wache to enena kama jogi bire, jo pinje madongo dongo bire to jigo e mbaka tiwacho to mbaka go rumo gi kanyo. Koro king'iyo gima nyalo wacho ni Kenya wuogodo sani wanyalo rito mondo mwabwane nikech higa manyien wabiro bedo gi COP moro. Koro mana kwa chakwa gi COP 28 eka wanyalo analyze nikech waseng'iyo gi jogi promises ichiwo gik madongo wachore kuno kendo omenda winjo ni bilion 2 oketi madhi timomwe mak mana nika koro COP ma 28 ochopo kanya ka kora nyalo ng'iyo ma wach ni gik manowachi ochopo kargi. Lakini kuom sani to wang'iyo nikech en gima ji bire ji donjo kanyo kini ng'iyo delegates mane ni kanyo ne nyalo romo estimated ni nyalo bedo 35,000. Kora paro ni piny mano benefit moloyo kuom gini kuom sani ne en piny mar Egypt mane host 35,000 delegates. Nikech mag delegates mako biro Nairobi kae to tende opong maonge kata kama jomoko chiegni dhini ndo Kisumu. Koro en piny mar Egypt kuom short term gains. To gimachielo mane ok bendo wuok clear ne ok aneno ka pinje Afrika owuok gi duol achiel. Nikech king'iyo pinje momeo gi king'iyo ni weche ma kor lwasi gi jotemo hinyo pinje Afrika, king'iyo kaka floods kata mancha ne timore e piny mar Nigeria mineno ka pi ncha ne ng'eny kendo sombo ji. Kendo king'iyo bi gima koro timore waluongo ni Horn of Africa makoro kech bende keche sani. Ok waseneno ka pinje Afrika kaka kinde ma indo ka giwuok ka gisundo jo agunda kata pinje maoko gi duol achiel. Ne ok waneno duol kata statement mano chiw gi AU. Ka AU chiwo stand margi ne pinje mag wagunda gi e wach motegno gima gidwaro. Iwinjo ka piny ne wuok to wacho mana mare, William Ruto kodhi to wacho mana mare, ker mar Rwanda ko wuok to wacho mana mare. To ne ok waneno ka gibiro gi under one umbrella magi dwaro sundo godo mondo neni gik ma kata promises mosebet kichiwogi ok chiwgi achiwa nikech weche to osebet kama bernde men forum ma ji birie ji goye mbaka ji wuoyo but kaka gitieko e COP 27 kanye kako tiekgi to bende mogik gineno ka nitiere luoro e weche mag mibadhi nikech pinje madongo gi bende kamoro luor ni ka gichiwo omenda mathoth nikech kana somo report moro mar World Bank to wacho ni e budget mar World Bank higa ka higa over 35% kata tamalo 35 gichiwo ne pinje mag loan magichiwo dhi ne weche mag climate mitigation. Mak mana ni kaka itiyo go omenda ni
Iyudo ka projects masa moro motere kich gimbe gin giluoro ka ging'eyo mibadhi mantiere ahinya pinje mag Afrika ka. Samoro ka komenda ni tiyo, iyudo ka government o divert gi odonje project masa moro ne ok obedo plant no nego beni gino dhie. Kendo komenda to samoro biro but ka kitiyo kode iyudo ka ok odhi oti e yo monego beno omenda no tiye yo makare kata projects monego beni tiyo. Koro kwang'eyo ni to mamoko mabiro kata mana e Kenya sign gi UK gi mamoko gi. Bende gibiro dhi mondo mi giti e yore. Nekech Victor, adier mantiere ni odiochieng' kodiochieng' weche mag kor lwasi medo mana kethore. Kawuono kochiew kaka wamedo sudo e kaka ineno ka weche mag kor lwasi medo kethore. Jok mane Nairobi ka e kuma kata mano biro Nairobi ka early 2000 gi mamoko. Ning'eyo kaka Nairobi ne chalo. Ne Nairobi ma sa 11 koth ochwe. Idhi tich gi koth tangi duogo gi koth. Kawuono Nairobi chalo Machakos. Nairobi otuo mane ok ing'e ni Nairobi kae ne nyalo bedo kama ne nyalo oro nyalo betie Nairobi. Nairobi ne en kama no ng'ere ne koth. Koro magi gin ranyisi kata kiwe Nairobi kende. Gin ranyisi ni okwan kama ber to wamedo dhi mana kama rach. Koro miyo kinde mar wuoyo gi wach mag promises onego bed ni koro rumo mana kaka winjo jakom wache cha. Koro gigi ketgi e tim. Erokamano. Migosi Ramogi Odinga wacho ni kik obed mbaka moro migo agoya maonge duoko moro mochwiny maka moro wayudo. Wacho ni talking shops little being done. Kara kamano nyakoro mga juang kaka Edwin no wacho nitie singo mar $100 billion 100. Mano nego beni pinye matek gol. Pesa no nyaka kawuono poko gol nyaka kawuono. Ok wang'e ni wachom kanye. John Riaga ang'e ni in kaka jafwambo gi keyo weche mag alwora gi science gin gik misebedo kiluwo ndi. King'iswa ni to en ang'o ma kamoro ma jowete wako wacho ma Kenya no ago e bura madhi nyime piny Misri ne. Erokamano Victor, gima nyalo medo kuom wach ma yawuoyi ariyogo wache tin. Mokwongo en ni king'iyo kaka COP ringoga kinde ka kinde odhiga manyalo romo jumbe ariyo. Juma mokwongo gitimoga review. Idwa ng'e ni to gik mwasebedo kwa wacho kata gima wawache COP 26 ang'o gini ma osebetie. Kato kibire juma mar ariyo makoro wantie kawuono gi make new commitments. Tiende ni winjruok manyien chako betie ni wadhi timo ma. Emomiyo ineno ka juma mokalo weche neng'eny President Tutu kano wuoyo to no kwero pinje mag wagunda kendo nyisogi ni wan waol gi msiko nyiso ni ubiro timo to kutim. And yet mana kaka Edwin wacho kanyono ng'ama hinyore mogik ne climate change en ja Africa. To ja Africa ma hinyore ne climate change bende ok keth alwora ma kaka dipim gi jopinje maoko. Migosi Raila bende wacho kanyo ni waol gi wuoyo. Wadwani mondo koro chakre sani kaka koro wadhi mbele mondo piny oyawre mondo bed ni koro gik mwawacho nyaka koro watim. Aparo ni mane en a deliberate approach mondo mi kata obedo ni Africa ne okoriwore duol achiel mondo gigo koko kaka duol achiel to wach kaka nowuok kuom Ruto to wuok kuom Raila ng'ini jomoko bende ne temo gole mondo mi wawuogie kamiwacho ni promises Raila luongo ni talking shop mondo wawuog kanyo kato wadhi kamachielo to gima chielo manotimore kanyo Victor mana aparo ni en gima ber moving forward ne ntiere gimoro miluongo ni Africa Carbon Markets Initiative. Ngeni Kenya ka wasebedo kwa wuoyo gibiluongo ni carbon credit. Carbon credit kata carbon market tiende ni ntiere kinde mimi ntiere kiwango mimi as an industry kata kaka piny miwacho ni inyalo timo emission maromo kama. To ka okichopo kamoket nino tinyalo loko gino kato bedo pesa obiro ni e yor mwandu to wang'eyo ni ma en achiel kuom yo makoro oda yudo godo mwandu e yor pesa kata miwinji wacho go tiende ni karo komi Kenya ni onyalo timo emission marom nade kata maromo atamalo 100 to chopo mana atamalo 50 kende to 50 modong'no onyalo yude through pesa mawuok kuom pinje maoko makoro inyalo tim godo gimoro nikech wach mane bende wuok kanyo iluongo ni climate mitigation funding jogo okosebet ka golo pesa kata obed ni ji ema hinyore kamano. Koro Victor an genona
en ni ka watieko juma ni kamoro juma manyien wanyalo wacho koro gi ratiro maber ni Kenya kata Afrika wawuok gang'o maduong'. Wadwa ng'eyo ni pinje maoko gima bende gine magiketho alwora e kiwango mamalo gidwa timo commitment machal nade. Mwadwa ng'iyo higa achiel ka COP orumo. Ka wabodhi e COP 28 to wabro wacho ni lokruok nobedie nikech conversations mane wabed godo Egypt koro waneno ka pogruok obetie. Kamano. Erokamano nya John Riaga mbaka pod dhi nyime nyakoro mgajwang' waduto wantiere kod ting' kod migao. Sirikal manyien wacho ni gigeto choko kata gigeto pidho yien maromo bilion 6 duto bende biro konyowa e rakruok kod midhiero ma tinende koro waneno nyakoro mgajwang'. Mopogore kod mano nyakoro mogi wabiro medo dhi nyime kod temo fuono ni to ber mane ma jo Kenya yudo, ber mane ma Afrika yudo, to en ting' mane ma ingo kalro kod bura ma osebedo ka dhi nyime piny mangima mar poro wach weche mag rito alwora marwa. Mopogore kod mano nyakoro mgajwang', jomokalo chien jod bura no bwogo ni kawuono ginyalo dhi ng'anyo. Ung'eyo ni kinye mabunge chako chenro mage pono ni jatend migawo manyien mochung' weche mag pesa ok bi golo pesa mag CDF ma lure kod okang' mane doho ma Supreme Court nong'ado ni chik ma CDF mar 2013 cha en tok chik nikech ogwenyore kod gimiluongo ni principle ma separation of power ni mar bede mag sirikal nigi ting' mopogore opogore. Ma en wach ma osebedo ka gedo ka jood bura tinende osingo mar biro kod chike moko manyien mag guro tiere mar agulu ma CDF mondo migi thuolo mar bedo patrons mag agulu makamano. Nyakoro mgajwang' ang'eyo ni pesa ni in be osemulo ngimani e yo moro mopogore. Kata kamano Edwin, ma ok en chakruok mar mbaka ma CDF ni. Kane wabedo gi katiba manyien ni, kot nogolo chik ni los chik manyalo luwre kod katiba ni mjumbe dongi tije mar legislation oversight gi representation. Wach mar pesa either national government kokalo kuom joma ni tire kod ting' marito pesa kata mana county governments. Jod bura pod ochunje pesa ni. Kendo koro gidwa mana ng'anyo ka ogiyude. Ok ang'eyo ni ng'anyo margi kata koko margi otenore marom nade gi konyo japiny kata kedo ne ratiro mar japiny. To king'iyo mos an gi in wang'eyo gimomiyo gikedo ne omenda mar CDF e yo machalo kamano. CDF ok en gima rach, apani kaka osebed kitiyo kode kata influences madonje i agulu mar CDF ema nyalo ketho ber mar CDF. Omiyo bedo ni koro sani ochopo okang' ma gidwa ng'anyo ka koro ok giyudo kaka gi control CDF kata ka ok omigi kaka gidwaro no. Nitie gik moko ariyo. Mokwongo en ni gin gi teko mar mino bad migawo mar omenda ma migi CDF. Nikech sani kiwacho ni gidwa ng'anyo to Hustlers Fund koka biro. Ngeni chenro mag serikand Ruto nyalo bet marach. Actually kiny nitie bura moro mar Kenya Kwanza parliamentary group meeting. Koro ng'eni mago gik ma ok nyal yie mondo timre. Sani koro kila ng'ato mako kore. Amaki kama timbi maka kama. Kitamori mata amba tamora ma. Omiyo bedo ni gikedo ne mondo CDF obed kaka gidwaro no. Onego wang'i kaka jopiny ni to wan marwa ni kedo no. Gikedo no marom nade e wach mar CDF no. Mi an geno nan mana ni gibro mino ramina to CDF ber mare onego bed ni pod odong' ne mana japiny. Nyathi mok nyal dhi skul ma pod yudo fee kata mana 3,000 moro 5,000 moro mochul ne fee. Olalo moko matino tindo migero e kor gweng' ma bese seche moko odhi to wacho ni ogen maricho kata kamano gima CDF nyalo konyo go oganda mane gima lich bedo ni mbunge control japiny ok dwa ng'e ni ng'ama control CDF. CDF kata bed mani control e polo kata okete mana kamoro ma wan wakia. Wan wadwa ng'eyo ni CDF no entie marom nade to konyowa e timo ang'o. Tapani debate mar CDF ni bonego chiew japiny sani mondo obed gi paro mar constituency marwa. CDF wa en adi to tim kode ang'o ma higa mokalo notimo ang'o. Japiny koro nyaka chiewe e pach penjo ma koro ji onego chak penjo. Adieri mantie ni kuonde moko nitie mose konye ji. Kado bende to nitiere kaka osebed ka itiyo kod agulu ni. Adieri mantiere ni CDF osekonyo. To ka wan chal ng'iya ni to ang'o mano miyo wabedo gi CDF seche ma wan bende ga guche mamoko.
king'iyo chakruok mar CDF noyudo ka devolution pod ne pok obiro. Koro paro mane ntiere ne CDF ne temo konyo mondo mi wabunge kik bed ka dhi lamo sirikal mamalo kata ker. Kinde duto mani winjo ka mbunge wacho ni nyaka ti gi sirikal eka nwang' dongruok. Koro CDF ni nokelo gima ne miyo kata mbunge ni opposition kata ka chama ma ntiere ok obedo sirikal to pod ntiere omenda madhi e constituency. Mae momiyo ncha ni neno ka ne ntiere midi mathoth e wach BBI. Seche mani neno ka ni idwa med constituencies mane biro mang'eny e counties mamoko. Tini neno ka yuarruok nitie to paro mane ntiere kata ni jogi dhi nwang'o CDF mang'eny sama gibedo gi constituencies mathoth. Koro bang'e mano no obedo entrenched act mar CDF 2013. Bang' ka Supreme Court nyocha ne onwang'o ka act makama okoluwore gi katiba, ne gichiwo pachgi ma giwacho ni CDF ok nie chik, CDF onge katiba. Koro kapod ok wabiro e ywaruok mantiere ka e penjruok mwaduogwa penjore niya, CDF tiyo tich makare kendo okonyo gweng'. Kata odoko ni pesa ni chame to samoro joma chame go be gin jogweng' kanyo. Ok wawach ni gichame lakini bende ochako konyo ichame gi jomwalo kanyo. Koro gima duong' ma wakwongo penjore kae ni sama ne Supreme Court ochiwo ng'eto mare ni CDF nie tok chik, waneno ka wabunge oloso bills ariyo mokeli e parliament. Gima wapenjore ni to ere kama ne ntiere public participation? Public participation kech wabunge gi kano yiergi to Supreme Court ncha nogwetho gini oko. Ere kama wabunge gi nodhi mochoko pach jopiny? Nikech gini koro wapenjore ni to en mar wabunge koso en mar jopiny. Ka Supreme Court ncha ne ogwethe oko kamano, wabunge gima onego bed ni gikwong gibede gi vikao kata forums moko mondo giwinjie pach jopiny kaka gidwaro ni CDF ni obed ran. Samoro ntiere kaka jopiny neno ni ber to ber, lakini onego bed ni ikete kamae. Weche moko ntie medo ka samoro CDF manager en jaod mbunge, CDF manager en wuod mbunge gi jok makam. Mago to gik matimore kama jintie. Mak mana ni onego bed ni the first step nekech ponono ka ok gitang' to ng'ato nyalo biro dok kende do ma wach ni ne onge public participation. Nikech ing'eyo katiba masani ochiwo thuolo malach ne public participation. Koro samoro gima gitimo ni ng'ato nyalo biro dhi e do to wacho nikech ning'eyo kata mana BBI bathe no ochungi nikech ne onge public participation. Yes, noko ka pa jopiny. Koro yot mondo mi japiny moro chak bi nyiedhre ma dhi e do ma wach ni kata doko ni bunge no kalo gini to ne onge public participation. Koro mano gima wanyalo paro ne wabunge gi mondo mi ging'e. Gima chielo ma bende ntiere ka kopogore gi wach public participation, sama koro gidwaro mondo mi medo omendani nekech gigole from 2% no to 5%. Yes. Making'iyo to omenda mane dhi ne CDF en $137 e constituency ka constituency. Masani koro ka gigole mano en omenda maromo $44 ma pacho ka $44 madhi. Sani koro gidwaro $88. Koro penjruok mikongi penjorigo ni kanen pod ntiere kuonde mane ntiere ng'ikruok moko e tiyo gi CDF ni, bugni moko mane ntiere dine ntiere public participation ma wacho cha, to tiende no dhi bedo much stronger ma kata ng'ato dhi e do to jido ka gini en gir jopiny ok en mar wabunge. Penjo mogik ipenjori ni to en ang'o malichie CDF ni momiyo wabunge oyie ng'anyo kata chung rocho chenro mag piny owacho to kambaka ni migie CDF. Ntiere samoro kaka CDF ni konyo gi maloyo kaka konyo jopiny. Donge samoro gi yiwa kaka gineno kaka jopiny chandro. Na winjo kam joma Suna East Jeanette Mohamed kan ni loso. No wacho ni tam mar adek oseyaw sikul. To kamondi nyithindo moko mane konyo gi CDF. Bende exchequer pok ogolo pesa. Miyo koro nyathini nyalo riembo sikul odhi obed e dhot. Gikonyore nade? Mano penjo maber. To bende wang'iyo ni bende nitie aguche mamoko mantie. Koro mae momiyo Victor sani gima berie moloyo e wach mar CDF ni mondo mi odonj e yo makare en choko jopiny. Sani kiyawo line mar Ramogi kae mondo iwinjie pach jopiny, tibiro winjo ka ntiere paro mabeyo ma jopiny wacho, to bende nitie kuonde ma jopiny neno ni anto gini kwa nene to nego bidi kama weche mag loko chike. Nikech iwinjo ka giwacho ni koro bill ni dhi entrench CDF e constitution, koro e katiba ma ging'e ni gini obedo secured ma ok nyal onge ng'ama nyalo biro mulo bathe makati dhi e do to ok nyalo gwethe oko kendo. Ineno mondo mi ging'e ni orite i katiba. To kinde duto king'iyo kaka itimo katiba indiko gi pach jopiny, ok pach wabunge kende. Chakore e ground kosebiro
mano kata kineno wach BBI mi winja wacho cha ne chakore gi public participation e kor gwenge. Koro sama kama ni bedo gi chik motegno, ka ok kamano to kata gikete chik to biro bedo gimogere wi kuoyo. Tiende ni oken tiende ok odhi matut. Koro ot mogeri wi kuoyo tiende ok dhiga matut. Kaya mobiro machalo kama to nyalo mana biro cha kuke kendo nikech iyudo ka koro ntiere kuonde mohobore go mang'eny ma pod nyalo biro mana range kendo. Koro gima duong' moloyo en ni CDF osebet ka konyo jopiny, but ntiere fuok moko bende kuonde mamoko manyaka din. Koro wabunge gi nyaka nyiswa ni to fuoge mane nitiere gi idino gi yo mane omenda ma gidwa medo kendo mondo mi koro obed mondo obed bilion 88 ni. Ere kaka lipode mosewuok ka Auditor General ewi wabunge ma samoro setiyo gi CDF marach, wabunge ma samoro yudo ka basari ni ochiwe na nyithindo. Ntiere bende ghost students maonge kata nyithindo kata jopuonjre maonge pesa to dhi to nyithindo go tok som moko dhi nyaka ni sikul maonge. Koro magi gik manyaka jopiny go embaka nikech mae en pesa jopiny, ok en pesa wabunge niko sara margi. Erokamano. Gima adiri mantiere en aneno ka nitie gimiluongo ni political goodwill both from the executive gi the legislative arm, nikech ing'eni jogi notiyo mariek. King'iyo mbaka mane gore bunge joma mokalo chien, nyogi biro gi agulu moro ma gidewo godo wang' senators bende, nikech doho nogolo chik nitiere gik moko mamulo jo Kenya ma National Assembly ok nyal twake kendgi mok umanyo nyaka pajo senators. Koro nye gitiyo gi rieko moro ni wachugne gi agulu moro kanyo ma gimbe gitim godo oversight over county governments ka gitiyo gi article 96 mar katiba, mondo kapo ni gini wan wasego e mbaka to gin bende ginyalo puodhe yo mayom ahinya. William Ruto, jatend piny Kenya, e twak mare moko kane pod en Karen, nowacho ni onge kama CDF dhiye. Kiny nitiere PG meeting mar Kenya Kwanza. Koro conveyor belt podi mane kama okethorego, kama mokwongo wabedo gi conveyor belts ma gin wabunge ma wayiero mondo dhi okedne ratiro mekwa. To mar ariyo en ni kama koro iwinjo kiloso nyaka senators be aguchi gi mon. Ng'eni mano koro ok wachopo kama e penjo mane wapenjo ni to jogi gikedo ne ratichwa koso gimanya gi agulu ma ginyalo bet go ma gitiyo kaka gidwaro. Nikech CDF bende osekonyo ji, nyithindo osesomo, to CDF no bosetigo marach ahinya. En pesa makata en ma itiyo kode nyaka e campaign. Anya paro ka campaign dhi nyime nwa yudo mtokni moko mano mag CDF. Mano gol nyaka number plate gi koro mi number plate momege nyaka rangi mag campaign. Koro itiyo kode campaign. Koro ing'eni mano be pod CDF achiel ma koro wawuoye ni. Omiyo wabunge gi ong'e gimomiyo gimako CDF motegno. To wagombo mana ni gimake e lo oganda. Gimake ni nikech koro gikonyore kode e yo ma gin ma giwinje ber kendgi. To kama koro chope ma koro gichuogo nyaka senators agulu ni tiende ni koro wan mwadhi wamedo lal. Nikech agulu michuogo ne senator ok en pesa mabolwar koa e boch. En atamalo moro ming'ado aja do ging'e. Emano. Erokamano. John Riaga, ng'ato ng'isa ka ne MPs go onego ng'any ne pes jodongo. Nitiere pesa moro ma jodongo jayudo ga cha. Tinde ng'ato ywak na kane jodongo kosebedo ka yudo pesa no. Iparo nade? Wach mar agulu ma CDF ni. Erokamano Victor, an pile kaka ng'eyo ni e Kenya ka sama ng'ato ng'anyo kata sama ji ng'anyo ga ne gima dhi e igi. Sana en ga osara. Ka osara tin to yie ni ng'anyo mondo igo koko ni odwano medo osara timedo kata ng'anyo moseno kata majo pilots manye waneno kae. Omiyo an bende na penjra ni to CDF ni ang'o mani e iye momiyo jogi oyie ng'anyo ni mondo duoknegi CDF. To samoro anto anyalo buono ni mondo ging'anyane mondo wang'iyane to ng'anyo gichalo nade, be ginyalo wuok oko mondo gimbede gichame tiagas matin ka giwacho ni gidwaro haki yetu. To kawe mano Victor, CDF en gima ber kendo aparo ni wayiere Fred gi Edwin kata mana in waseneno gik ma CDF osetimo maber